Nyakoromoga juang oseromo kanyo saa 3:30 mar okinyi. Machiegni Twak chenro mar mbaka oromo. Chenro madhi nyime nyaka saa 5 mar onyango. Kabende kawuono kaparoni kendo odiochieng' mar 7 chieng' tarik 7 mar dwe mar 4 higa mar 2022. Odiochieng' mag kawuono kaono romo saa 8:30. Igeno ni jatend migao mochung'ne omenda e pacho ka migosi Ukur Yatani biro somo ayanga bajet mar hik omenda mar higa mar 2022 nyaka higa mar 2023. Kabende bajet mabende isomo odiochieng' makawuono en bajet mar kwan mar omenda maromo siling trilion 3.31. Nyakoromoga jong' mana kwachako kata mna okang' makamainde. Aparo ni bajet ojasom pile ka pile dwe mar 6 higa ka higa. Katika mano wang'ni isome e dwe mar 4 kaluwore koda okenge mag weche goeko mag yiero. Kabende wang'eni piny Kenya ikore mar bago yiero kabiro chopo chieng' tarik 9 dwe mar 8 mar higani. Odiochieng' makawuono mbaka oromo. Thuon wach mabende walose en kaluwore koda bajet ma higani mabende isomo ayango odiochieng' makawuono. Penjo mabende achwalo ni kanyo Nyakoromogi Ajuang, bende iseyudo ber moramora kata bajet mabende osebed ka isomo e kinde ma osekalo. Wang'eni sirikand Jubilee chakre higa mar 2013 nyaka sani, mano higni 9 ma osekalo, gisetiyo koda omenda moheo siling trilion 7. Manera trilion 17 nyaka sani. Koro penjo mabende achwali, bende iyudo kata ber mar bajet makama bende isomo higa ka higa. Geno mari mar bajet ma higani en ang'o? Ichwalonwa ote, namba mar SMS oyaw 236000. Mbui mar Facebook bende wantiere live. Ichwalonwa ote kanyakla koda penjo moramora ma bende intiere godo odiochieng' makawuono. Parni e chenro mar mbaka oromo odiochieng' makawuono ok an kenda, antiere koda jalonye weche mag omenda e pacho ka manero Laktar Fred Ogolla ma bende biro konyowa e twak marwa odiochieng' makawuono. Daktari arwaki ni machiegni e mbaka oromo. Erokamano. En yango ni mar biro e mbaka oromo kose? Ye kabiro mokwongo e mbaka oromo. To kawuono wawacho gima mit kabisa gimiluongo ni budget. Nikech budget ka mwawacho nu iketo dhogi kuma pesa nitie. Ama iketo pesa kuma dhogi nitie. Ito ni keto dhogi kuma pesa nitie kata pesa kuma dhogi nitie. Nikech nyalo ga wacho ni idwa timo hama to ok ikete pesi. Ama inyalo keto pesi kuma dhogi ok iwachie. Koro sani budget ni biro nyiso an to koro sirkal opanga ng'o kaluwore kod gima giwacho kaluwore kod budget ma gidwa ketonwa. Erokamano daktari arwaki ni machiegni. Ng'eni kaka pile ber kata mana ka joneno magwa ng'eyo kata mana Laktar Fred Ogolla en ng'a owuok e gweng' mane. Pakri jogweng'i bende sani neni. An ka pakra kani an Professor Fred Ogolla, an professor ma puonjo gimiluongo ni strategy. Strategy gi dholuo to onge. Kiswahili luongo ni mikakati. Strathmore University. An academic director of MBA programs in Strathmore University. To moloyo mano to wabende wani achiel kuom jok madwaro kombe moko ma idwaro Siaya, adwaro koma Ugenya, kolore gu ticket ma ODM. Lakini kawuono mano kokela, kawuono adwa loso gu nyikwa Ramogi e wach ma budget ni. Mondo wanen to seche mitimo budget ni. Budget mwacho ne en 3.3 trillion ni. Adima dhi Ugenya. Adima dhi Siaya. Jotelo wago bende ng'ien seche miwacho kan budget ni bede approved. Ging'ien to man ma gitero nwa idala. Nikech budget ni isome Nairobi. To mama na dayo nyikwayo jo youth mantie Ugenya kucha. Gin 3.3 trillion ni. Gin ang'o machopo nigi. Mano e gima ber kwa loso kawuono. Igin odiochieng' makawuono kata kan watwak chakre chenro mar piny. Twak mokwongo mabede nyawadwa Cleophas bende nantiere godo koda jalony machielo. Nitiere moko kuom oganda ma pacho ka isomo budget higa ka higa. Gin giwacho ne bok gine kata mana ber odiochieng' makawuono kata ka weche mag thieth wano ketnegi kata mana siling bilion adi. Gin gi kata mana ni budget gi itiyo godo kata mana e yo machalo nade. Mana kwachako daktari, mana kinyalo lero ne jopiny. Who are involved in national budget making process? Jomage ma iriwo. Ing'eni mani en wach maduong' kabisa nikech aparo kane an nyathi matin wane warito ka kisomo budget kachaki kas mkate idhi med ama idhi duok piny, kas kar idhi med ama idhi duok piny,
ama tinde kori wacho kata chak, iwacho kata juice, awinjo kata chewing gum owuok from siling abich, koren siling auchiel. Apani chewing gum ne wando kwa cham tinde ka. Lakini kawuono, budget making process, ntie gimiluongo no, ichako kata county notimo budget margi, botero ne national government. Emo minono ka county governments omi 407 billion, mano madhi counties. Every county notimo budget margi, koro koten national government koro kao wachno to koro keto in national budget. Parastatals bende timo budget margi. Migao mag sirikal duto timo budget margi, to ka gisetimo to gitero ne sirikal mamalo. Koro sirikal mamalo motel gi migosi Ukuru Yatan bet kod team mare to girango priorities. National revenue allocation. Koro gi allocate pesa kalore kod priorities. Bende kalore go economic policy mosebeti. Kaka ineno ka sane ker mobet mano ker mar ang'wen, ang'eni jo Ramogi dwa jo ker mar abich, lakini ker mar ang'wen nowacho ne en gima duong' ne en infrastructure. Inwang'o ka kanye ma onyo ketie pesa moko mang'eny. Agenda 4, Vision 2030. Koro obende ente kod interest mare. Basi ng'e gima timore, national government be nyaka ng'into kawadwa ne economy grow by 6-7%. Wanyalo keto pesa wanadi kanye mondo gir blano otimre. Bas mar adek, national government bende ng'iyo gik manotimre last year. Neno king'iyo, Ukuru Yatan aparo no ng'iyo, last year notimo budget, no nyiso koth biro chwe machal kama, ochwe ama ok ochwe. To ka koth ok ochwe, ting'en agricultural allocation bed affected. Emineno ka sani pesa odhi mo kuom infrastructure, agriculture wango matin nikech ng'eni koth ok biro betie maber. Yes. Bas ng'eni gik moko ntiba bende mabiro mok ni ng'eyo kaka Ukraine, Russia, ng'ama no ng'eyo mago onge. Mano lweny. COVID sani to koro waseng'iyo go nikech ne wasetimo budget under COVID. Koro walema kendo gik moko kik timre iyo ngima mar COVID no mondo affect wa. Koro budget making process is very consultative. Bas ng'e gima timre bende international communities involved. Nikech ng'eni the borrowing mwatimo ka pesa mwachoko kowuok oko. Kakise wacho ni ceiling marwa en 9 billion. Aparo no wabro boro moloyo kanyo. Ibro neno gino budget kawuono koso. Ng'eni wadhi chopo kata mna e weche mag gowi mabende piny Kenya ntiere kodo. Yes. Koracho ni ging'iyo gima international committee ng'iyo kalore kod kaka Kenya basto gi balance. Koro is very highly consultative. Nikech budget mosom Kenya nyalo affect international community. For example, ka Kenya keto budget matini security. Ting'eni we have foreigners who live here. How do they feel about their safety? Koro it is a very, very highly consultative process. Emomio migosi Ukuru Yatan nen gi tich maduong' malich mondo los budget makawuono ni. Daktari bende e budget making process kan tiere public participation. Ing'eni oganda bende inyogo ni public participation ka bende mano riu pach oganda ipacho kae. Nochiu deadline mar chieng' tarik 22 mar dwe mar adek ma bende nosekadho. Ente nyalo wache ang'o madani ma bende sani neno wa. Nyalo winjo ni public participation ni tenang'o. Ei budget. Ing'eyo ni ng'ato konyisi ni inyalo participate, inyalo timo public participation, to konyisi ayanga ni biro time nadi. Mane ng'amondi. Kaka kanyisi ni wabiro chiemo kodi kawuono. To kanyisi ni wadhi chiemo kany, wadhi chiemo sadi. Inyalo rito bidong na kech. Koro ang'eyo ni kata king'iyo kata public participation mosetimre moko weche moko kata ma devolution mantimo BBI cha. Was there a clear channel ma public participation? Iwacha as a way to go forward. Bas ng'e gima timre, what does the public do? Public bendo ng'eyo gima nyalo consider ka gidwa ng'iyo budget. Koro ing'eni weche go nyaka bendo dhi mbele to okanyal laumo ng'ato nikech we are still a young democracy. Koro frameworks mag public participation timre, lakini the most important thing about public participation and we have national county government. One take on MCS mose here in different wards. Kagidhi kanyo diging'e gima Siaya County gidwaro, ging'e gima Kisumu County gidwaro, ging'e gima Migori gidwaro, ging'e gima Homa Bay gidwaro. Kaging'eyo to seche magene gweng' magidak gagiloso gi gweng' cha. Kagiwinjo gima dana wacho, gima mama na wacho, gima wadwa wacho, ging'en to ang'ama jogo dwaro mondo giter gino i county government budget, mondo county government to national government mondo kel gino ka koro itimo budget. Koro nitie process en nano
duare kwa timo gimiluongo ni civil education mondo wanyis jothurwa numani kaka gini timre. Lakini anyalo wacho ni nitie kuonde moko motimre moloyo kaka kimre thurwa kaka kidhi kata central. Jogo ni get public participation nikech gin kod structures matimo gigo. Wanto korwa koni pok watemo maber ahinya. Tanyalo kwayo jothurwa jukwa Ramogi ni wabende kik walinga alinga. Seche mwach noket 600 billion in infrastructure marwa to en mane moketi 600 billion ko seche ma member of parliament marwa approved en approved gan bange tang matimre ga ithurwa koni koro mane mabere kwa ng'iyo lakini ntie avenue matumo public participation lakini kaka watime ema dware kwa endelea mondo wang'e maber kaka watime. Ero kama na inya Fred kwa dhi nyime gi Twak. Adani mondo watim pima kaluwore koda budget mabende notim higa mokalo. Budget mar higa mar 2021 nyaka 2022 mabende ang'eni rumo ka romo dwe mar auchiel higani. Mabende budget misomo duchi makawuono mar higa mar 2022 nyaka 2023 chakre dwe mar abiriyo mar higani. Kwa ng'iyo budget mar higa mokalo, budget makamano en kwan mar omenda maromo siling trillion 3.03. Budget misomo duchi makawuono en mar siling trillion 3.13. Adar mar nukta adek achiel. Adar mar mondo mi wa comparison. Gainers mabende nanitiere budget mokadho gi losers magi. Mokwongo ing'en seche ma ukuri atano bro somo budget ni obro nyiso parliament kata the president no ni mia pesa mahama ne watimo ga ang'o to ne wanwang'o ang'o. Kaka owacho no o create 5 million jobs. Mano owacho ni mano budget ma mano timo. Mar ariyo owacho no o double the rational the maintain inflation. No gik mwanyiewo mwachamo oko idho ahinya. Owacho kanyo kendo no gimotimo go budget ni mook maber en oketo pesa kuom private investors mamiyo investors go o grow the economy mondo kony tije mondo bed Kenya. Mane gima budget no notimo lakini king'iyo losers and gainers owacho no okwabro bedo kod significant difference i policy mare ma budget ma 2022-2023 kopogre go mano somo chande nikech owacho no neno ka gik mano dwano project go timre. Mokwongo ne wadwano wanwang' pesa mok foreign direct investors mok okel pesa Kenya. Emomiyo no stabilize the issue of taxes. Ing'en kibedo kod very fluctuating taxes mangat madwa kelo pesa Kenya kian tax bro di malo ama bro di piny mondo ng'ato kel pesa Kenya oneno no okia kaka obro nwang'o yuto mare kokelo pesa e Kenya. Koro no stabilize taxation. Mar ariyo gimotimo kanyo maber en obedo kod very consultative process kod international community bugi bedo kod confidence kaka IMF World Bank bujogo bendo yie ni ginyalo kelo pesa gibo kelke Kenya. Nikech ing'en kibeta peta Kenya somo budget mari to jogo konwang'o kuchung' kodgi to ginwang'o ni ware unstable economy. Bas ing'en inyaking'e kendo ni gimo manotimre kama nyaka wach ni nyikwa Ramogi bendo ng'e maber. Ing'e ji paro kapan handshake ni nen tugo. Handshake no nen to stabilize the economy mondo even international communities can actually give good briefs to investors money in those different countries ni Kenya is going to be a stable democracy. Emomi neno kitasanika Uhuru osewacho kaka nyisigan budget ni kidwa ng'iyo Uhuru oketo dhoge kuma pesa ntie to keto pesa kuma dhoge ntie. Kano wacho ni handshake odhi oketo pesa in infrastructure kaka notimo last time. Koro infrastructure has not lost, they have gotten more allocation. Makoro chenro mag dongruok bende ntie. Bas neno agriculture nonwang'o 64 billion last time, onwang' around 72 billion this time. Nyiso no the increment mwaneno kotumre kanyo from trillion adek nukta 01 no mochopo 3 no nyiso no mago the towards agriculture kod infrastructure. Manyiso no onge ng'ama nyalo wacho ni losers and gainers. Security be nonwang'o pesa kane ginwang'o education of suffer nikech we are talking about universal education. Health has been upgraded. Job creation kaka ng'ato nyalo yes mago bende pod o enhance. Industrialization kaka ineno koro sani oketo pesa i wach mar stima wach mar power mondo
cost my electricity of the piny no said the piny go 15%. After this budget, ukuri atan duano do piny another 15%. Mondo cost of production or dog piny, mondo wane kaka jinyalo bedo nu wabedo kod industrialized economy. So agriculture kiniano kidwangiyo kini absolute amount. Ngigi miluongo nu portfolio. Agriculture wango lesser percentage last year this year than last year. Gimomio enu wasetimo prediction no there will be some weather bad weather. Koringen kiketo pesi kumingi nu there will be bad weather to mani timo marach. Kore momio pesa no the more infrastructure nikech bara kataka kotuchwe kata ama kotuchwe bara bro tiyo. Toki kao pesa biketi oduma iketi gikmoko to kotuchwe nikech 95% of agriculture in the country are still rain fed farming. Onge gimilongo properly irrigated one. Koro ka kotho kochwe tinwa nkaje ywa kaka sani ane ni jipitho siaya nan kuro nyoran kuro just this week I was in siaya ogenya jipitho duma jipitho ganda to angin gimobro bet ngat momiyo oduma ni pith amomiyo ganda ni pith to ko guarantee ni no kotho bro chwe seche moko iparo no konyi to seche moko ketho mnasani. Koro nyakwangi gino maler nikech seche moko inyalo gacho ni iketo seche nini keto pesa i agriculture ta agriculture okubikelo ni gimilongo no revenue. Emomiyo ukuru atano obedo very careful no okomedo pesa mang'eny in agriculture to keto gi infrastructure nikech we project no there will be some rain failures within this time. Wacho ni okomedo kata mna pesa nitiere kata mna omenda mabalang supplementary budget mabinde obro losi kwa dhi nyime koda twak. Adwaro mar mondo mi kwa ng'iyo kata mna chien higni 9 ma osekalo hiko omenda mar higa mar 2020 kod 13 na en mar siling trillion 1.52 higni 9 osedhi sani wantiere higa mar 2022 sani koro chopo trillion 3.31. Nengo ngima medo hidho, pesa makama bende medo hidho. Atina Dhiambo Wanjiku ma bende neno wa bende ok yud ber. Enango matimore. Momiyo ka higa mar 2012 nyaka 13 budget manosom kane en trillion 1.52 sani koro medre to medruok kata mna berruok mar ngima onge. Nyamina ng'eyo no wach ma ji penjo sana lakini adwa wacho ni gimoro kani. No, okwanyal dok chien oripoadhe mbele. Ingeni kane podatin kana dhisomo na kuongo idho ndege ingimana duto na landi kumilongo ni Geneva, Switzerland. To kana chopo to ngato no miyo kombe machai. Eno kombe matin makata mako tek. To no na nyiewe kod 8 euros. Mano nyiso 800 shillings. Magilongo ni kahawa tungu. Kahawa tungu. Koro apenji no ngato mia gima kimadho to kata kaka kiwinyi no gimadho ta nyiewo siling 100 na winjo marach sana. Kani siling 100 dongen brika mangima. Imadho biwe. Mano cartons mag chak. Koro gimwadwaroga okwadwa wacho no gik moko bech gin malo. Apani ji wondo ga do Kenya no gibro duoko bech gik moko piny. Mano gin jo siasa ma wondo ji. Ngena kon jo siasa. I'm economist and development leader. Koro adier makende enu wadwaro no mondo pesa obedi ofuko ji moloyo duoko ngima mapiny. Nikech sani kanyisi dongi tiyo no Ramogi TV. Kanyisi sani no duok pesa michamo kani obed matin mondo jomoko koro kadwa nyiewo gimo Ramogi TV to ginyiewo go bei mayot aniye. Kanyisani nego biashara kaka mama mausi ya bedo uso mena uso nyanya uso wiu donge anyisani koro in omendi go bambogi us go bei mapiny mondo ji onyiew ano yi koro wadwa mondo waket pesa ofuke ji mani area no mondo ginwang have buying power mondo ka ginyiewo gigo kuom wakina mama go to wakina mama nwango hala ka Switzerland anyisi no kombe matin ma chai en siling 100 kani to kombe en siling 20 kikwadog chien gimaduong enu kwa keto pesa infrastructure waketo pesa from private sector wabedo go biashara moendelea makelo profit mang'eny kila ngato bro chamo pesa mang'eny mondo kila ngato ter nyathi school kila ngato ket kuoni mesa kila ngato oendelea imaisha mare ochul hospital donge ochul mahitaji mage ma okong'iyo pesa ma inyiewo go gigo to ng'iyo ni en go pesa moro mi ofuko monyiyogo aparo no you kiwacho gido Kiingereza no you have more control of your income less
of your cost. Nikech gima ng'ato uso. Dak iwach ni duoke piny nikech an go pesa matin. Koro waket strategy ma waketo go pesa ofuko ji mondo bed mang'eny moloyo cost of living to mane kwa bro solve. Yes. Ero kama enya daktari nyakora mga jwangu parni wantiere live kata wantiere achiel kachiel e mbui marwa mar Facebook. Inyalo dhi nyime koda Twak kata mna ling'io Twak makama e mbui marwa mar Facebook. Abro somo moko kuomu mabende osedonje mbui wa mar Facebook. Jack Juma Jalego iwacho ni isenyum in ka in nyang'oma Kogelo. Vinton Vinvin iwacho ni neno live. Aneno Daniel Otieno imbendi iwacho ni locked in. Samuel Makiri Otieno iwacho ni watching live from Utawala, Nairobi. John Ouma watching from China. Evelyn Akinyi watching live from Muhoroni. Unu watch mana live penjo kamaka uno penjo mora ne jalony mabende wantiere koda Dr. Fred Ogolla. Penjo mora modokor ka Bajet inyalo mana oro nwan nikech jalony biro duoko gi e yo makare. Amilo Vintatu iwacho ni neno maler kintiere Eldoret. Lamonika wuono eneni Bajet makawuono oduokwa bech gik moko piny. Jacob Omolo kintiere e gwenge mag Miwani iwacho ni neno waki wuok Kasongo Miwani. Engineer Lazaro Kanyambok iwacho ni tudruok e kind Russia gi Ukraine manolwenye kind piny Russia gi piny Ukraine to onge kod fuel shortage crisis being felt here. Kenya e kama mwandu te must serve the entire Eastern Africa donjoy. Ere kaka landlocked Uganda onge crisis. Ana onge geno yoyote kod budget medisom nikech cartels control everything including our daily routine of lifestyle. Manopach Engineer Lazaro Kanyambok. Brano Chieng imbe wacho ni kapod parties nigi regional dominance mamiogi yiero godo jotelo maloyal negi. Without the interest mar jopiny to kata bech fuel dok manas gi siling 2 to kech bende nitie. Sam Jakom penjo no jalony wach pesa mar kazi mtaani mane nitiere ikomenda mokalo nobedo nade ma wuod kosoko ratanga. Bende daktari wadhiro loso katendre koda omenda mabende nokadho mabende nosebeda allocated budget. Koriwo kazi mtaani mabende koro Sam Jakom wacho ni noti godo kata mna nochiw to nokoti godo e yo makare. Kwa kama nyakora mga jwang bende aparo ni e chenro mar mbaka oromo kwa dhi nyime koda Twak nyaka sa 5 mar onyango. Parni wantiere koda reporters magwa mabende ogoyo touch e kor gwenge mopogore pacho kaindi mabende wabiro bedo kwa tudore kodgi mar mondo migi nyiso kata pach jopiny mabende nitiere e gwenge mopogore. Daktari daro mondo iduok Sam Jakom openjo ni penjo ma jalony pesa mar kazi mtaani mana nitiere ikomenda mokalo nobedo nade. Ing'eyo no mano penjo moripo bed no duok kod jok manoripo bed no gole lakini giming'e gima timore en no ne ong'im nanu seche mane COVID obiro cha. Jo youth ne onge gima gitimo nikech tije mang'eny no lor. Koro nikech tije mang'eny no lor ne gichon kagi nwang'o yo ma inyalo miye jo youth tich mo manyalo timo mano go pesa matin mondo kik wabed nwan so idle. To watiek to koro ing'en bang' mano ng'ato ne konyisi no rum chieng' mane. So anyalo mana to be continued. Ing'en seche moko ka movie ochakre at the end giwach to be continued. Koro nyaka beno bedo discontinued until to be continued. Yeah. E komenda mokalo nitiere ministries kata migepe mutenre koda defense mano mara rita kwe no yudo siling billion 294.5 mago migepe mabende no yudo lemo maduong'. Yes. Miga mar jolweny no yudo omenda maromo billion 294.5 mar somo no yudo billion 202.8 mar thieth no yudo billion 121.1 e budget ma higa ni pani migepe mage mabende biro yudo lemo maduong'. Ing'e ni king'iya wach ma agenda 4 mar the sitting president mar 4. Ing'eyo no areas magu infrastructure apan ginwang'o pesa ma nikech ing'en expressway po bedo yaw ka president poko e office. Wach maru industrialization ma creating jobs ing'en mani e gimosebedo a very big agenda in his opponent ing'en Deputy Ruto goya ahinya wach man jo yuto ngo tijeni to do kata mana kai wacho kata mana ni tije thuolo mag tije thuolo tije biro mana ko yaw kembe to madi be timore kata ko omenda wanoket ne gitenge kor ing'e gima timore en hiring security person ma mind or better police donge ng'en nitie ma recruitment temo timore nitie recruitment timore jo army
Koro ing'eni mago bende en job creation, lakini gima biro kelo proper job creation en private sector investment. Neno seche ma koro Uhuru Yatano keto pesa ma giwacho ni reduce local borrowing. Ng'eni kiboro ka government oholo pesa i pinywa wuon ka to gi compete kod businesses ma bende dwaro non wang pesa no mondo logo ohala. Koro mano nyiso ni tije ma bedo created kod private sector bedo matin. To sani sirkal oholo pesa wuoko mang'eny to gi holo matin Kenya mondo pesa man Kenya ni odog ni joma loso biashara mantie Kenya ka. Mano bro kelo tije ma bro konyo vijana mondo nwang tije go nikech ing'eni kidhi bank sani ni dwa holo pesa to sirkal odhi bank ni dwa holo pesa. Ing'eni sirkal pesa en risk free nikech sirkal ok nyal chweyo mako chulo. To in kidhiyo tina ing'iyo nyaka bedien seche moko ta kitiye Ramogi TV tich nyalo garumo. Ting'eni sirkal tije ok rum, sirkal nigi tich ma ok rum. Koro nyiso bank man Kenya bro prefer no mi sirkal pesa to weyi. To seche ma gisewe mak gimi pesa kata kichako salon mari koro miloso kamo, ibro na ka salon ok nyal dhi mbele nikech pesa moripo mi chago salon cha okete i sirkal. Koro mane ema Uhuru Kenyatta wacho no woket pesa mang'eny mondo bed available no local entrepreneurs kaka in hama mondo koro seche mag tich studio ka kiwo kanti supervise kal salon mari moro in kod kahawa moro mabendi inte iloso kamo ji modo nyoyo goduma kacha ji modo madho chae kani mano e kaka gidwaro mondo giket pesa ni kuom jomoko mondo jogo tig pesa go mondo olos go tije ma jo Kenya dwaro nikech sani kiloso salon dong ibro miyo ng'ato tich mang'ado wich donge ng'at moro maluoko gadel ni jomoko machwado masaje gi jogo duto bro nwang'o tich koro nyalo ndiko ji auchiel ng'at achiel kinwang'o pesa. Daktari Twak yo makare nyakora mogo jong mana kaka nase singoni chenro mar mbaka oromo wantiere koda reporters magwa galaxy gi kiyie na mar mondo mi wadhi e county ma Migori adhi ir Joyce Oduor nyawadwa Joyce Oduor ma bende biro tero wa e county ma Migori. Erokamano ahinya Sharon Ong'ao kuom twak mabende intiere godo e studio kanyo kaachiel koda daktari. Nyakora Ramogi Ajuang mana kaka pile e chenro mar mbako romo watudore koda reporters magwa mayudore kor gwenge ma pacho kae mondo jopiny bende ochwal duondgi kotudore koda thuon wach mabende watwake. Odiochieng' ma kawuono jo Kenya rito mar winjo kaka ibiro som bajet mar trilion 3.3 mabende jatend migawo mar omenda Ukur Yatani biro somo od bura mamalo odiochieng' ma kawuono kaka jopiny geno mane ma jopiny nyalo bedo godo kotudore koda budget makamano. Gie thuolo ni adwa ni wadhi achiel kachiel nyaka e county ma Migori mar mondo mi watudre koda reporter maru e county ma Migori George Juma mondo ochwal twak kuom jopiny ochwal duondgi kotudore koda budget mar hik omenda mar 2022-2023. George Juma kinyalo winja e county ma Migori ichiew nade Migori kono? County ma Migori wachio makare kendo kinyi makawuono noko oganda nitie kod geno mopogore opogore ka otende kod budget bende somo odiochieng' makawuono. County ma Migori wang'eyo nitiere wechego mag dongo opogore moting'o sekta no mar niang', sekta no mar lupo, mano mar kunyo mwandu ma e bwolo kata mining kaachiel kod moko. Bende nyaka sani oganda mathoth koro geno winjo ni to omenda maromo nade midhi ketni gi chenro machal kod mine nikech mabe budget kende bire sama bede koro oganda koro osebedo kod pek ahinya mar ngima ka bende wantie kod oganda mathoth ma Migori wadhi mondo kwa winyi to e budget makawuono ni ang'o makoro gigeno mabende kipane koro nyalo loso ngima kata nyalo resogi e ngima matek machal kod mine. Achiel kachiel dane mondo koro achak kode adwa ni chak na gi nyingi ntiluongi ne ng'awa to kapok wang'eyo ni to ang'o migeno budget machal kod mine ngima osechalo nade e iko mende mako rumo ne. An mali luongo Tieno Jawaya an Migori kae. George ngima tek Migori ka. Oking'e inflation kaka gharama ya maisha iyudo ko Texas sawa. Sani kidhi yudo fuel kaka iolo ka Migori ka. Fuel en siling 300. To jo boda boda gi mondo ang' los siling 300 kanyo mango all fuel mango los pesa no ok yot. To wambe wan joma idho pikipiki sani ka kaka dhi yani ka ja pikipiki dwaro siling 400. 400 samo kibire jua kalo kibitimi nalo kibeyude. Ok yot. Kidhi e duka kae. Jo sani motedo tek ma ng'ato nya ng'iewo. Jo piny yuak yudo gimilo food security onego bed sirkal ng'iewo food security ang'o matimore. Kidhi e sector mani yanka sani wan ng'e yanka tiang tuwe puodho kae. An ng'e yanka osetieko 4 years ng'ama beto onge. To sukari yudo ke useduka kae kidhi duka kae yudo sukari moko timo ndiki sivling moko ndiki bansi jogo puro kanye to tiang to ne puodho kae so ni no wacho no yaw lake kanyo tiang to tuwe puodho kae ndiwa sani kidwa no beti ni yang in fact kini ga kachiel idore chwe lalo 20 ng'ama dhi yude dong mane dhi lal
omiyo gik machalo kamano sirkal ong'eyo ni japiny dak nang'o. Ok onya bed ni yore los ni wata pesa madhi ofuko timo nade to onge. Japiny gwone gi pado. Mano gima ok nyalo timore. Ok ang'e ni sama koro ngimane tek ni, sama Kenya oloso budget ma in budget mari yo mane nyalo tiyo godo kata me yore mag chiemo ne chalo nade gima koro rumo ni. An ka da bed ni an bago budget, Minister of Finance. An aduoko garama piny, moted aduoko piny, sukari aduoko piny, gimoro mama common man nyetiyo go kor gweng ka aduoko beche piny. Mano gikonyo ji. Lakini ka gimoro ma sabun sani ipimo kibrit shilingi 30. Sani kidhi e duka. Munga gano shilingi 200. Sabuni jogo shilingi 180. Japiny moko yudo pesa, masa mane common man ka shilingi 200 konya yudo kata juma achiel. Odak nang'o? Kamano adwaro ng'ama chielo ang'e ni to ngima chal nade, sama wuone ngima chal nade to budget ma kawuono ang'o ma igeno? An Samuel Do tawuoyo kan dala mar Migori. Wan kaka jo Migori wan gi tabu gi chandruok mar ngima matek tweta. Kuongi ni sani wuoth tek ta. Mar ariyo apiko winjo matek moingo gimoro amora. Mar adek chiemo madhi e bund idhano gi winje malit moingore. Koro akwayo sirikal ni kopono nyalo yie ngima mar dhano nyaka duok piny. Mokwongo fuel nyaka dok piny, sikari nyaka duok piny, mo nyaka duok piny, ajab nyaka duok piny. Wawinjo uru jopiny nekech leadership manwaketogi onwaketogi ni mondo ging'i ngima jopiny to ging'i ngima gi kendgi giwegi. Mar ariyo budget nogo ni kata wach mar education nyaka dok piny. Sani nyithindo idwa dok skul to nyithindo dok dichiel ni tap to iduokogi. To no wach ni free education mano the agenda mar ang'owa mar Jubilee. Koro wakwayo sirikal ni konyalo yie sani ngima jopiny nyaka giduok piny moging'i ni odok piny. Masikari kaber owinjo duok at 1 kg owinjo duok 100 shillings. Wawinjore uru. Fuel kama ne moyo wewa chat 56 kaber to owinjo dok kata 80 bob. Mondo ngima odhi maber. No to dhoudi gi idhi tur te. Jopiny dhi turo dhoute ji. Akwayo sirikal ni koyie to mondo wach ni gidonje mapiyo ko jopiny pok owuok mondo tim gik moko maricho. Kamano adwaro ng'ama chielo ma nyang'eyo ni to ngima chalo nade bi machiegni. Ng'ama ni machiegni wawuoge iluongi ne ng'ato ang'o ma igene budget misomo kuno kaka ja Kenya. Nyinga iluongo ni Otieno Uma Isaac. Seche machalo kama ana a student at Kisii University, Migori campus. Jodalawa kana dhi school yating'o mana gi siling 70 kende. Sani kitera school kanyo siling 200. Ket nyaka gol. Akwayo jodalawa kendo akwayo sirikal marwa manwetero sirikal mar Raila kachiel gi Uhuru Kenyatta giyie giduoknwa nengo mar fuel piny. Mar ariyo nengo mar mo yawo ok nyal chamo chiemb pi, wagombo ni giduoknwa nengo mo chien. Mar adek wagombo ni giduoke nengo sabun piny. Ok diwuoth kilil jodalawa, ok diwuoth kilil. Kor wakwayo sirikal marwa ni kaka gisebedo ka ging'awo nyaka nengo mag mogo. Yawo ok inyal chiemo ni gimicham onge, ni gimicham no tinyayudo ni samoro entie to beche ni malo. Wakwayo sirikal marwa mar Uhuru Kenyatta oduoke nengo mag gik ma oseidho malo go mondo wayud yot kaka jopiny. Mane pacha eruru kamano. Erokamano mano mokum pacho gada ka bende kiwinjo maler ng'eny gi ywak ne ngima koro tek ahinya wechego mag chiemo ka geno mar gima duong' en ni budget misomo ni nengo no mag wechego mag chiemo koro dok piny mondo gin bende gibed kod yot e wechego mag chiemo. Kuom twak kod jopiny e kaunti ma Migori kono kendo an koda geno ni jopiny ochwalo duondgi e yo makare. Erokamano ahinya Juma kowuok e kaunti ma Migori. E Facebook kacha Lamek omedo awunda mar Migori bende koro kwayo sirikal mar mondo mi oketnegi omenda e budget makamano, oketnegi omenda mathoth manyalo dhi e sekta mar tiang' Migori kanyo. Gin kaka pur mag tiang' e kaunti ma Migori gikwayo sirikal mar mondo mi omedgi omenda madhi sekta mar tiang' e budget ma bende isomo odiochieng' ma kawuono. Mogo kuom ote ma bende podi aneno kadonjo kae
Nyaloka Kodiaga wacho ni osemol ka entiere game Siaya mano e county ma Siaya. Ka Oindi mar Lakisama wacho ni geno en ni obeda kod yie. Geno en ni bedo kod yie mor kod ilo ni ber biro nyime. Makmana ni ok one geno moramora kuyo kod achiedh nade ema wacho ni ochomowa e budget no kaluwore gi kaka gik moko achalo e pacho kae. Mano ote mar Oindi e Facebook kacha. Ote machielo mabende aneno ka Lilian Onywera oro e Facebook kacha kato bedo ni okonyisowa ni owuok e gwenge mage. Wacho ni bech mwandu mondo oduok piny aka e budget mabende isomo kawuono. Ka Oluoch Paul Audi wacho ni onge koda geno kanyo kata matin. Kevin Arucho bende wacho ni osedonjo kaka pile ka entiere mbita. Ote bende aneno ka nitiere mathoth ahinya mabende umedo mana oronwa kae. Ka nying moro kae en mara Faisha Zena ka wacho ni en koda geno ni bech gik moko ibiro duok chien. Mano kaluwore koda budget mabende isomo odiochieng' makawuono. Ramogi Ajuang wadwa chako watudore koda reporter marwa mantiere e county ma Nairobi kae mar mondo mi onyiswa gino matimore kama entiere. Mano reporter marwa Lydia Okeyo mabende wadwa ni watudre godo onyiswa ni entiere kanye to ang'o matimore. Lydia Okeyo nitiere od bura mamalo odiochieng' makawuono kama bende jatend migao mar omenda Ukur Yatani biro some budget. Mano budget mar hik omenda mar 2022-2023. Mano budget mar trilion 3.3 mabende isomo e od bura mamalo odiochieng' makawuono. Wabiro tudore koda Lydia Okeyo bang' thuolo machuok kwasebedo koda nyalo mar tudruok kode yo makare mar mondo mi onyiswa ni gin ikruoge mage ma iketo motelo ne somo budget makamano mabende ang'eyo ni gisani jatend migao mar omenda Ukur Yatani ikore e yo makare kako biro chwalo budget makamano e nyim od bura. Ote bende aneno ka thoth ahinya e Facebook kacha kaluwore ni wantiere live mano e Facebook page marwa mar Ramogi TV Kenya. Ka ote mabende aneno kae mar Onyango Otuoma wacho ni budget ok nyal duok piny. Japiny ema nyaka chul usuru mondo oger godo piny. Erokamano ahinya kuom ote makamano. Ka jasakwa wacho ni wan kaka jopuonj osejwang'wa wan waketo mana wang'wa mar mondo mi waneni ang'o mibiro soma e budget makamano. Inyisa ka ni wase bedo kod nyalo mar tudre koda reporter marwa mano Lydia Okeyo mantiere od bura mamalo. Od bura mamalo kama bende ibiro some budget mano budget mar hik omenda mar 2022-2023 ma Ukur Yatani geno ni biro somo odiochieng' makawuono. Lydia Okeyo kiwinja aka entiere od bura kanyo ichiew nade tang'o matimore e od bura gisani? Oyaore ahinya Joyce awinje yo makare achio maber ageno ni in bende ichio maber e studio kanyo kendo amoso jo kanyana moganda Ramogi ni oyaore kumora mora magemre ginene Ramogi TV. Okinyi makawuono wantiere e od bura maduong' mano Parliament kada National Assembly kinyalo ng'iyo ng'eya kanyo inyaneno ka bende arita ntiere yo makare ka bende en odiochieng' migeno ni mondo idhi som budget mar Kenya mano budget mar 2022. Joyce par ni budget ni biro dweche ariyo motelo kaka pile ojasomega. Ineno ka pile ojasome dweno mar auchiel mano week mar ariyo ma dwe mar auchiel to wang'ne osome mondo matin ka bende achiel kuom weche momiyo osome mondo en yiero mabiro ma dwe mar aboro ma bende biro tarik 9 ma bende dwaro ni mondo gitim ikruok makare omigi thuolo no matimo ikruok makare omi jotelo jo od bura jotelo pogre thuolo matimo ikruok makare ne yiero mabiro mar dwe mar aboro. Mar budget kawuono bende bire seche ma bende piny Kenya ntiere e okang' matek ahinya to nikech ngima osedhi malo. Yudo ka bech gik moko ni malo kendo jo Kenya yuago lit magiwinjo kaluwore gi bech gigo ma bende gikonyorego. Yudo ka kata bech chiemo ni malo, bech mafuta ni malo. Nyano ka ntiere nok mar mauta e Kenya mangima kendo jo Kenya winjo msigo mapek e ng'egi mokalo. Ka bende koro oganda nigi geno ni
dipo kidhi som bajedni to dhi duoko negi ngima piny. Mane geno mabende thoth jopiny ni godo kaluwore gi mbaka kata sigana wasebedo kwa kelino ka jopiny kitemu kodi kacha gi ka giwacho kanyo ni gombo margi en ni mondo oduok negi msigo no piny, msigo mar pek mar ngima. Ka bende gin gi geno ni kosom bajedni kawuono bende dhi duok piny osuru ma pacho ka, bende dhi yudre kata oduok mana bech fuel piny, oduok negi kata mana bech chiemo piny, bech mogo, bech gas, bech mo, yudo ka gik moko bechgi odhi malo mokalo. Koro mane geno mar jopiny Kenya, gigeno ni osigo ni oduok negi e piny matin kaluwore gi bajet ma kawuono. Kata kamano kaka nanyisi ni wantiere National Assembly, mano od bura maduong', to ntiere wach ma bende oketo jo od bura e kinda akuru koda sumbi. Ka bende gin gi paro kata gin gi dwaro ni mondo gilombi e wang' jopiny, nikech inyalo paro ni odong' mana dweche matin kende to piny Kenya dhi yiero maduong' ma dwe mar 8. Kata kamano gin kod geno ni idhi duok negi e piny, kata gin kod geno ni gidhi yudo nafas mar lombo wang' jopiny, nikech wach bajet nyaka kel e odni, kendo kosekel e odni en kama bende gin manyaka gigo tik ni ma e bajet mar piny mar Kenya mar 2022. Kata kamano gin kod gima waluongo ni challenge, kata gin e kinda kuru koda sumbi, ka bende nyaka koro giberie wang' jopiny mondo onene gigo tik bajet maber madhinyo jopiny koso mano mabende dhi keto ngima bedo mayot. Ka komachielo bende dhi doka jo od buragi dwaro bende nolombre ir jotend duond buche mopogore opogore mondo mi owal. Gineno ka welo bende sani osechakore kuonde moko, koro gin e kinda akuru koda sumbi, ka bende gigeno ni mondo gilombi e wang' jotendgi mondo giyud welo makare, kata mondo mi giyudi lemo mopogore opogore. Koro wenge duto ochomo ir jo od bura mondo mi wane ni ang' ne gigo tik, gigo lwedo, gigo kokgi, giket kokgi e kit bajet machal nade. Inya yudo ka sani bajet midhi som kawuono bende Joyce en $3 trillion. Mane bajet mamalo mogik midhi som e piny Kenya kawuono. Ka bende higa mokalo waneno kane entiere $3 trillion ka wang' ni to medore matin, eno kanyo ka osechopo $3.3 trillion. To bende kipimo gi ndalo mano jatend piny Kenya Mwai Kibaki, ma bende thoth oganda jo Kenya wacho ni ngima ne beto ojore matin kano wuok to bajet ne en mana $1.5 trillion kende, tinyado kama koro osemedore gi mo e onus. Omiyo koro jo Kenya ni kod geno kawuono, ging'iye ni to bende kaluwore ga thung'a mar COVID-19 mano omiyo thoth gi owito tijegi ka kod kachudo ka jo Kenya ng'eny gi sani onge kuonde gi mag yuto. Ka bende wachni be biro seche ma bende jomoko paro ni nyalo bedo ni pek mar piny okel gi dhao kata lweny madhi mbele e kind Ukraine to gi Russia. Mano to en wach mabor matin, to kata kamano giwacho ni mano ripple effect, gino ma bende pod kelo mana midhiero e pacho. Ka in kod penjo Joyce, kata kamano wago tacha od bura maduong' kang' wakelnwa achiel kachiel koya ka. Erokamano ahinya Lydia Okeyo, kendo an koda geno ni kuma ugoyo tach od bura kacha weche makamago biro konyowa mar mondo mi ok bine joneno marwa achiel kachiel kaka gitimore od bura kanyo. Mano kochakore sama jatend migawo mar omenda Ukur Yatani e wang' ne chop kanyo, kendo ikruoge mang' giket kare e kinde ma ang' gichak somo bajet makamano odiochieng' makawuono. Erokamano ahinya Lydia Okeyo. Nyako Ramogi Ajuang' mana kaka pile kwasetudore koda reporters magwa mayudore e kor gwenge mapacho kae. Mano ne reporter marwa Lydia Okeyo mantiere od bura kacho biro chwalonwa report mathoth kotudore koda wacha mar somo bajet. Kata kamano adwa duoki achiel kachiel nyaka ir nyawadwa Sharon Ong'ao mar mondo mi odhi mbele koda twak ma bende wantiere godo e studio kinyi makawuono, ma en kotudore koda bajet mar hikomenda mar 2022-2023 misomo e od bura mamalo okinyi makawuono kata odiochieng' makawuono. Sharon. Erokamano ahinya Joyce Oduor. Wawinje yo makare. Joyce oterowa e bura Nairobi, ochako mol kendo oterowa e county ma Migori. Daktari Fred Ogolla, kanwa dhi nyime ang'eni nitie moko kuom joneno magwa ma bende samoro ko yaw TV. Odiochieng' makawuono nitiere koda jalonya Dr. Fred Ogolla makonyowa e twak e chenro mar mbaka oromo e twak mar odiochieng' makawuono. E seche ma bende George Juma, reporter maro e county ma Migori, kana dhi nyime gi loso gi jopiny e county ma Migori, naneno ka intiere koda duoko ma bende idwaro mar mondo mi ichiwne jopiny kaluwore kaka na gilose en mane. Asewacho ni chakre ne nyuola pok anwang'o ga ka gik mwanyiewo bech odok piny. Ne kan nyathi matin ne wanyiewo ga mkate siling 5.
sani mkate mokinyo mna siling 200. Gima temo gacho ni jo pinyi kwa jo Ramogi enu we uru ng'iyo wach mani bro duok nu bech gik moko chien nikech mane ka jo sesa wondo u to benda ng'iyo nu ung'iyo wach no gima gi wacho ga ok bitimre gima wang'i en pesa ni ofuko koro ka penjo bwana miluongo no Audi mok Migori owacho kanyo no duok gigi piny duto te ta penje ni kalo duoko nengo mag gigo piny kodu one option en waduok nengo mag gigo piny to ko chamo ga siling 4,000 dwe ka dwe odong mnago msara ma siling 4,000 dwe ka dwe to ka mede msara mare bo bedo siling 8,000 dwe ka dwe bende bro badhe kata ka gigo dong de ka gik monyiewo go odong kaka gino kaka skar odong kaka eno modong kaka engo nikech gigi odhi mana mbele gima around 15% donge to ka double salary mari donge ibro nwango ni onge go wach kata ka gigo idho malo amoduogo piny nikech in go pesa ofuko ni koro angma in go control in kod control go pesa mani ofuko ni okinyal control gima ngato ngo bro uso ni kod wa uso nikech ngien price control onge e Kenya dakawach ni mkate nyaka us pesa mahama mano no sewok bas marario kadwa wacho economy ma Migori ma eni wacho ni gen niang donge wach man niang mwach ni mondo farmers omedie pesa mang'eny ma ginwang wach man niang no ok nyal timre mano ken tij sirkal itimre kama ing'iyo Brazil warego niang tan abiriyo to wakelo skar tan achiel Kenya warego niang tan 14 mondo wakel skar tan adi achiel manyiso no wach mar pesa mimiyo wach ma pesa mimiyo farmers mantie kod niang ok en wach sirkal en wach mar efficiency mar machine marego niang no makoro Kenya waonge kod mashinde manyalo tiyo tich makare emomiyo nawachon kata lach kan jo Kenya no wantie kod technology manyalo kelo kuok Brazil to wagero sugar factory Ogolla to kwasegero sugar factory Ogolla no to machine no bro miyo kaniang mwarego tan 7 miyowa tan achiel maskar sani farmers Ogolla area ma Ugenya ichulo no kitero tan achiel ma niang timi siling 1,500 to inyalo ga chiwo siling 5,600 kirego niang tan 14 to golo skar tan achiel kiduoke bobedo tan 7 irego tan 7 niang tikolo skar tan achiel tinyalo miyo farmers more money ninjo kata mna jopure county ma Migori moko kuom gi ywak ni gin gi niang to niang ok beti yes nikech ng'e gima timre gi ang'o miyo watimo mano mokwongo machine marego niang cha onyako bed efficient no rego niang motiyo 100% to marwa ni seche moko chiemo olore koro kolore to niang ni ipuodho kata kitongo niang tipongo gi kanyo gi thuo makoro seche midhirego niang no inwango ga mana ka niang nende skar mai niang chose thuo bodhi mini polo akian polo en ga kure to ka kingado tiang sama ber tirege sama ber to machine tiyo maber to mano kwa rego tiang tan 7 wanyalo nwango skar tan achiel koro mano okinyal wacho ni sirkal ni goro kura tano nyisi ni jo Migori farmers ibro miyu pesa mahama kikelo tiang tan mahama mano koro factory ma Migori no koro jo Migori du penyuru factory no ni gin ka girego tiang tan adi ema gigolo ga skar tan adi tang momiyo mano ok timre to timre Brazil maskar igolo kowok Brazil ikelo Kenya ka itiyo go transport gichulo taxes to skar no pod koketi mesa kokete shelf ma supermarket pod skar no beche ni piny molo skar chi migolo Migori tikete shelf mano on pobeni wapenjo ga jotelo gi keto lweti kuom sirikal ni siemo ok bi konyowa wakaw shida marwa wanento wanyalo timango gi shida marwa kendo adwa konyi kwa Jaramogi ni mondo waendelea watim kama nitie gik minyalo kwayo sirkal to nitie gik ma kitim magi won nikech sirkal tije en creating an enabling environment a country functions koro in bendi timna magi mondo kiriyo gi maskal timo cha gi mitimo ni to gigo donjo makare mane maparo nudware kwa ng'iyo
Erokamano ahinya daktari loso makare. Kapok wako yo matin, we asome moko kuom ote madonjo sani. Ologi Donald iwacho ni wuoda aedo kanyamkago isemol chon time kama kawaida. Ntiere Makozi Lasuna iwacho ni Sharon Mos na jalony Dr. Fred penje ni oparo nade kind duoko gik moko Owacho no paro nade e kind duoko gik moko piny kod medo jotije osara. Ere mayot, ere made uyuara til mar uchumi malo moloyo. Kenya kamose chopeni kik wawuondre ni ngima nyalo dok e wang'i. Kuma wantiere kata 20 years ago. Engineer Lazaro koro apenji, ere kaka ekonomi nyalo dongore ka piny lokore consumer county manigi appetite mar importation. In fact, we import nyaka gik ma can be locally produced. Orwa Frederick wacho na mor kod weche mag jatelo penjo na en ni owacho ni bech gik moko kiduoko chien instead osara mag jotich emomedi jok moko ndiki machamo luchgi to timo nang'o. Daktari bo mana duoko gi ka wan waduogo e yueyo matin. Koka manya kwa Ramogi Juang yienwa mar mondo mi wakao yueyo matin. Kwa waduogo daktari biro duoko penjo duto te mabende ioro gi laksechegi. Wewa mondo wamodh pi matin waduogo koda Twak. Everything you put your hand go walk. Your name go open doors. God is your strength. Listen to me, favor will come. It is God who arms me with strength and keeps my way secure. When you're in trouble, instead of keeping quiet, open your mouth and talk to your God. Come, join us in worship. You made my life so beautiful. Praise. And get inspired with sermons and uplifting services wherever you are. Every hustler getting paid. Don't wait till Sunday to get the word of God. Get inspired anytime with Viusasa Gospel Center. My dress, my choice. We bedo resisum. Dhako temo loso kendo rito ken mare gi chuore. Kata obedo ni chochni mang'eny to wuok nikech nyare. Okadwa neno minwano. Enang'o? Kendo ng'ato ka ng'ato nie gi wachne. Kik iwe ma ok ineno sigana mamit kendo manyien mamenyo ngima nyar kochia. Mama, enang'o? Kuso baba is here also. Nyar kochia, tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 1:45 mar otieno. En chenro machakore gi kodira. Chenro makelo ni thumbe luo mamit mogundho. Wan gi budho mar tipo kaachiel kod twak gi jothumbe mihero. Kitayogi gi Aboy Hansamo Mandawe, Ninja the Entertainer. Wacho ni ma show mar usiku sana. Kod DJ Kolo, Kol Instrumental. Wan gi Winnie Adhiambo. Dero, onyisa ni mos na Aboy Hansamo ka. Teacher Beach ka Teacher Beach, sang'wen e wang'e, e wang' jowi mari mihero mar Ramogi. Kete manaka. Anaseyudo password mar Diwakar. To sani abo nyalo yawo simbe no. Kasta abo rucho pichni gi videos ma en go. Kamano, aseng kaka bro timra gi Diana. Ka ywak ne matin to yie koda. Mama. Ageno ni kihinyori in kare. Kapki. Trophies are not for everyone. Play responsibly.
Ramogi Juang mana kaka Twak osebagi studio ma Nairobi kae kendo kawa dhi nyaka counties mopogore en mana mar winjo pachi en ang'o matimore chenro ni mar mbako romo ka wantiere county mari. Ramogi Juang nyaka sani gimong'eyo ni koro kanyo odiochieng' kanyo kar saa 8:30 Pradek, mano saa 8:30 wadhi yudo twak od bura mamalo mano mar National Assembly kama bende wasewinjo kaka jafwambo marwa Lydia Okeyo ni kuro kendo ka wada winjo pachi e counties mopogore jatend migao odiochieng' ma kawuono wageno ni dhi miyowa twak kendo dhi chiwo twak kanyo od bura mamalo koleronwa mana weche manitiere e budget mar higa mar omenda mar 2022 mana nyaka higa manyien. Ramogi Juang nikech mago ma watwak odiochieng' ma kawuono adatere nyaka e county ma Kisumo. E county ma Kisumo wan gi jafwambo marwa Millicent Adhiambo. Millicent Adhiambo ka nie county ma Kisumo miwa mana ler gigo mantiere kanyo jodak mantiere Kisumu kanyo mantiere Moroni mantiere Kisumu Central jogo mantiere gwenge mopogore inyalo mana leronwa ni geno margi en mane e gigi duto mosebedo ka timore nyaka sani ahinya ka girito twak mar jatend migao mar omenda ma pacho kae mano Okur Yatani. Millicent Adhiambo bagnwa twak e county ma Kisumu. Erokamano Cleophas. Erokamano Kisumu kendo chiew maber kendo ganda oikore mar ang'winjo lendo mag budget mag omenda mag higa 2022 2023 ma higa ni mabende ang' ne som kanyo saa 8:30 gi jatend migao mar omenda. Wan kaendi gi jopiny mabende dwa nyisowa genogi gima giparo ni gigombo winjo mondo mi oketie budget no endi kaluwore kod gino mabende osekadho osetimore pacho kaendi wayudo ni bech gik moko idho ahinya to bech chiemo mauta ni kod nok pi osebedo maonge gik mang'eny oganda osebedo ka kadho e higa niendi korena kanodonjo norocho gik mang'eny norocho ohala gik mang'eny osetimore e ngima oganda momiyo kawuono achiel kachiel kowuok e Kisumu bunge la wananchi wan kod jopiny go mabende dwa miyo waga pachgi mondo ginyiswa ni to gin gi geno mane kotenore kod budget mabende idwa gol ang' saa 8:30 odiochieng' ma kawuono niendi to ka gipimo gi budget duto mabende osesom higa mokalo gineno ni lokruok mage mosebede to mage mapok obede to sectors mage mainyore moloyo kata bed ni budget isomo kata budget oksom machiegni mbako romo nyaka Ramogi Juang achiel ka wawuok Kisumu ang' ni chak na gi nyingi mondo inyisa ni into penjo mokwongo madwa ni iduokna geno mane ma in go e budget odiochieng' ma kawuono budget midhi som saa 8 niendi. Erokamano an Gilbert Oguya ja tich ma Kisumu ka an ja ohala mokwongo geno na kuom budget ma kawuono ageno ni budget ni nyalo bedo odhi obede mopogore kaka osebedo kobedo ga higni te nikech ang'o nikech sani ngima oridore ngima ni malo bech gik moko ni malo sani ken gi siling 1,000 chalo gi men gi siling 100 piny tek gimoro amora beche oidho ngima dhi e uji dhano dhi hinyore omiyo akwayo budget migo kawuono obede ne japiny moloyo kaka an dhano kaka an wan wajomogeno kuom mogo beche ni malo wajomogeno kuom salad chiemo kero moge salad beche ni malo nyo wawinjo kanyo president owuoye wach mar mo ni mo dhi bedo ne geno nyalo bedo akwayo ni kamo nyalo mo mar mafuta ni mar mitokni nyalo bedo fertilizer ne jopur odog piny mondo ngima odog piny to kadwa yudo ni budget wang'o budget ogo to go aga gik moko mok nyal konyo common wananchi mano koro wabro kwane ka gimoro manono mokwongo wakwayo budget wakwan budget kedhigo to go e budget makonyo common wananchi nikech an common wananchi en gima ogeno kabisa en mana mogo gima dhi e iye nikech odiochieng' kodiochieng' wan mane gimwa kwano. Erokamano. Kaendi ang'i chak na gi nyingi to gima gombo ni nyisa kipimo budget duto te mosesom higni mokalo chien kanyo bende ineno ka lokruok osebedo ga seche duto ma isomo budget gi ne jopiny mabende solo suru pacho kaendi seche duto misomo budget wayudo ka bed lokruok moro amora ineno kaka mwananchi to geno mane ma in go e budget ma higani. Mokwongo iluonga ni Mark Odhiambo ane jakom mar Senate mar bunge la wananchi awuoyo ka an gi duond Kisumu. Mokwongo wan joma ni piny e Kenya ka to wahinyore budget sisomo wakeni somo ne jommewo nikech jomodhier tisomo budget lokruok onge. Koro gima akwayo sirikal opare joma ni piny wane kaka wanyalo kawo chiemo wakete mesa wahinyore chiemo
beche osedhi malo mamosa ni kidhi ng'iewo e supermarket tiduoga ma ka in gi 1,000 tichalo ng'ama nigi siling 100. Wan gima waneno kaka joma ni piny ni revolution ema nyalo bede. Kopo no dhi kama in the next few months jibro dhi street kendo buru mana wuka ka mari joma ni winjo maber go gi joma ok winj maber to ma biro kelo mach. Wakwayo ni kopo ni sirkal oyie to dhi odwok bech chiemo chien, odwok bech transport chien, nikech kaka wawuoyo ni mafuta bei osechako medre nikech mafuta onge. Gimomiyo mafuta onge ok nyal nyiswa maler. Wan wayudo mani mafuta onge, ji riedo ja ukinyi nyako dhiambo. Ja piko sani eri manyocha ting'o ji gi siling 50, sani osechore 100. Mano wabiro nyalo nang'o? Wakwayo sirkal ni koyie odhi osom budget manyalo include joma ni piny. Kik osom budget mar jomomewo. Kik osom budget mar jok man gi pesa magombo kaka pesa gi omedre. Erokamano. Kamano ahinya Ramogi. Mana kamano an bende gi nyadendi moro kaindi ma bende eni rawera magombo ni omiya pache kotenore kod budget mar omenda midhi som igani. Jaber kotenore kod budget midhi som igani endi. In kaka rawera wayudo ni thothne rowere okoso nafas moromo mag tije. Ang'o minyalo wacho taka, ang'o minyalo gombo kata geno mari en mane ei budget no mondo mi oket mondo oyud kaka ngima rowere nyalo lokore? Ichako gi nyingi. Nyinga en Maureen Adhiambo, an rawera, adak Kisumu ka. Gima agombo ni sirkal mondo i budget midhi som kawuono ni. Agombo mondo budget no kaber to ong'iya ne rowere kaka wan. Kwanza rowere kaka wan wachandra ahinya. Tije onge. Kumidhi etiyo to ni tich. Lure to dwaro mkoro wamanyo tije wawegi, wachako tije wawegi, to tije mwachako god wadwaro capital. To capital no ka onge tek. Koro akwayo mondo budget no oranga ne rowere, orangwa wan wachandre malit. To sirkal be akwayo bech mo. Nyo winjo kiwacho ni bech mo dhi idho malo. To bech mo ko idho malo, gimora mora dhi ilo malo. Sani kata kidhi supermarket, gimora mora bech idho malo. To akwayo sirkal budget kidhi somno bech gik moko dogie piny mondo kaka warowere wabe wayudie kaka wanyalo konyre i maisha. Erokamano. Mana kamano rawera an go kaindi machielo mabenda gombo ni miwa pache kaka rawera nafas mag tije okosebedo maber ahinya e pacho ka ni rowere. Budget no igeno ni geno mane ma okete i budget no kata gimane mowinjo some budget no mabro loko ngima rowere ma pacho kaindi mondo mi wayudo ni rowere be nitiyo ga ahinya gi josiasa kelo koko ma nikech gikoso tije gikoso pesa koro miyo gi pesa matin to gikelo koko. Inyalo wacho ang'o wi budget to gi ngima rowere kotenore kod som midhi somego kawuono? Kachako gi nyinga Samson oyo, an eke rowere ma Kisumu. Awacho ni budget ni wan eke moso kaka rowere wathagore ahinya nikech tije onge, gik ma chiemo be chiemo idho, mogo be oidho, sabun be oidho, kila gimoro beche oidho. To tije be onge kuom rowere nikech wan gi chandruok moko do budget misomo kono ko dogi med bech gik moko dogi hinywa eke rowere. Wan kwayo marwa eke rowere budget midhi som kawuono saa 8:30 no ging'iye rowere eke gisoma budget mag jok manyalo. Rowere ma piny gi be ging'iyo wan jok rowere tije be onge. Ging'iyo ane ginyalo konyo gi bech chiemo gik moko eke modhi giduok bei gigo piny nikech rowere thagore tije onge eke jo ikonyre be onge. Jo Kenya kale thagruok mang'eny moko pile medo bech gik moko pesa biolo mang'eny. Jo Kenya oting'o opongi gine thagruok mang'eny chulo gope lakini bech gik moko idho pile eke konyro onge tije be onge kuom rowere. Wan kwayo marwa budget mogisomo kono saa 8:30 no ging'i rowere to be ging'iane ni rowere ginyalo konyo wanade tije be wayud. Rowere onge tije gik moko gidho bei budget gi pesa iolo mang'eny eke wakonyore onge. Mane kwayo eke rowere. Erokamano. Mana kamano ichako na gi nyingi mondo inyisa ni kipimo budget mose som igni mokalo bende nitie lokruoge museneno kata ka sani ugeno ni dhi som budget pod udhi na lokruoge go to sectors mage ma budget ni weyo ga oko ahinya? Jambo, mimi ndaongea kwa Kiswahili kuhusu budget ya leo. Tunaomba serikali ya kwamba itusaidie budget ya leo kama kuangazia sana kwa common mwananchi. Common mwananchi wanaumia. Ukiangalia kama saa hizi kuna shida ya mafuta, unasikia shida ya mafuta ya petroli hakuna, na serikali ilikopa pesa billions, trillions. Sasa nao wamesahau bei ya unga iko juu, unapata salad
kila mtu analia, hata tujawahi ona kitu kama hii Kenya. Chumvi iko increased kwa that period, this short period of time. So tunaomba serikali leo ituangazie kwa common mwananchi, kama sasa wako kwa ground wanatafuta kura yetu na pesa, so watuangalie. Asante. Sawa. Mana kama nya kwa Ramogi Juang, mana kama nya kwa Ramogi Juang, adhi nyime kod kao pach jopiny mabende gimedo nyiso wa pach gi gigeno magin godo kotenore kod budget midhi som kawuono saa 8:30. Mana kamano anyinga giluongo ni Sharon Nancy awuok Migori County kumonyuola, lakini adak Kisumu ka e yo mar menyo. Koro an kulingana gi budget midhi som kawuono saa 8:30. Chunya paro ni gik moko idhi duoknwa piny, budget idhi duok piny mondo mi ji oyud kaka konyore. Koro kwayo mara ne wuon piny en ni mondo duoke bech gik moko piny, ka gichako gi gik machalo kaka salad o shoot as from last year nwanyiewo kata salad 10 liters siling 1,000 gi 200, sani en 3,000 gi wiye. Koro wakwayo ni sama idhi som budget makawuono giduoke bech gik moko piny, because so long as ineno kata last week gi the other week molal fuelonge. Koro wakwayo ni mondo dhi oduoke bech gik moko piny. To sama gimoro achiel ose shoot, especially gik machalo fuel to gi mo bla bla, iyudo ka gimoro amora shoot, nyaka kibrit onge gi kibrit ma siling 5 gi sechege. Still wire mane bedo packed matin ma 5 bob, it's no longer there. Gimoro amora siling 10 kadhi mbele. To sama magi timore tije bende onge. Youths yuak. Mondo wakwani mondo sama gisomo budget gingi bende gik manyalo create job opportunities. Gi create job opportunities mondo mi ji oyud tije, youths oyud tije, ji oyud kaka konyore, giketnwa piny mondo bed mayot. Koro kwayo mara maduong' en ni budget kisomo kawuono giduoknwa bech gik moko piny mondo Kenya oring Kenya mane wang'eyo. Wagombo ni mondo wadongre, to kaka wanyalo dongore onge nikech tije go komondi gi onge mantiere chulo ji kidam manyiso ni kuonde ma kama pesa ae onge. Koro budget oduoknwa piny. Wakwayo kaka jopiny ni mondo budget oduoki e piny mondo mi wakonyre e ngimawa mabiro. Eruru kamano. Mana kamano Cleophas, an kod youth mabendi kwayo ni mondo orit matin, inyalo penjo migombo ni oduoki nikech jopiny mane an go kando segolo pachgi kathoth ne iwinjo mana ka giyuak ni budget no geno magin godo, gigombo neno ni budget no endi oduok gik moko piny nikech ngima oseridore chakre nyaka ne korona muoji pacho kae kata piny kae ndi mangima, kama bende giyudo kaka piny medo sudo kata bed ni budget isomo to ngima medo ridore ka iwinjo ka nyaka kibrit mar siling 5 onge, silwa mar siling 5 onge, chumbi bende sani omedi, to bede medo land ni mauta idhi med beche, gino mabende dhi medo rido ngima jo Kenya. To budget to girito neno kaka idhi som kawuono. Cleophas, an kuomi youth an go kaindi, ka in kod penjo mora mora ma ida penje mondo mi ipenje mondo duoki. Senta Dhiambo, kochopo korka rawera mantie kodi kanyo. Penj nageni county ma Kisumo kata boma ma Kisumo en achiel kuom bombe ma pacho kae mano yier kama ne time tije mag kazi mtaani. Kochopo nyaka sani bende oseyudo tije machalo koda mago. Osiepege oseyudo tije mag kazi mtaani nikech nyaka sani gimwang'eni tije madirom 100,000 ne olandi lendo mane otim mar budget maiga mokalo koda maiga ni. En bende kaka rawera bende oseyudo tije mag kazi mtaani gi, oyuak kanyo ni tije gi onge. Kaunti ma Kisumo chal mar wach en mane? Ero kama na enya, mana kamano nyawadwa mabende tayo cheno ne studio ilonga ni Cleophas upenjo ni in kaka rawera e budget maiga mokalo nosom ni vijende ne dhi yudo kazi mtaani. In kaka achiel kuom rawera e kaunti ma Kisumo kaendi bende iseyudo tijno, to bende nitie jowete umarowere mabende timo tich mar kazi mtaani ni, to nochopo kanye e Kisumo kaendi chalo nade? An eke rawera tich kazi mtaani nwawinjo mani apply ne online. Eke ni apply ne online be jok mano apply en poka neno rawera wadwa mang'eyo kata mawadago e gweng' kuma ntiere matiyo tich kazi mtaani no. Ni an eke rawera wacho ni tije go nowach gi awacha, lakini pok waneno gi kumitimo gie kata e gweng' kata koni. Eke ni apply ge online kata jok mano apply go pok waneno kumitiyo gie. But nwawinjo gi mana kwacho ni onego apply ge online titiyo gi tan eke rawera pok aneno tich aina go. Inyalo wacha ng'we wi wach kazi mtaani?
Wach kazi mtaani ni abe na winje kaka jawadwa wachono ne apply online to kaka abe na temo apply to kaka na temo apply ok na yudo feedback mora kora akwayo sirkal mondo ka budget dhi som kawuono ni omedi omenda I budget mare kazi mtaani fund for the youth mondo kaka youth kaka wan ki youth Kisumu ka youth ng'eny gi onge tije kiwacho adier ng'eny gi ywak ng'eny gi wacho ni yogo kaka gi jukumu iyudo kanya wuoyi kata nyako otieko university kosetieko university obe ogombo mondo konye kaka onyalo konyo janyuolne kaka nyithindgi moko tiyudo oduogo ki school to bet dala onge tich to kata ko apply ma tich mamtaani kazi mtaani miwachono onge duoko moro mimiwa mora iyudo koro wachopo wadonjo kaka yudo youth donji pikipiki girigi iyudo ka ng'ato nosomo maber oyudo degree maber lakini tichonge odonji pikipiki ochal ng'ama nowe class 8 ochal ng'ama nowe form 4 koro waywak ahinya kaka youth kazi mtaani. Koro gima unyalo kwayo en ni mondo kopo ni osom budget kaka for example noket kazi mtaani funds for the youth obed gima ikete tim ok ni wacha. Yes, obed gima ikete tim wagwanya serikal kaka sirkal wa county ni ofuatiliane oneka pesa no wuok to ofuatilia nyaka youth mama kama ka youth ma onge kaka nyalo oyudo tijno. Erokamano. Mana kamano Cleophas ageno ni iwinjo duoko kowuok kuom rowere mowuok Kisumu kama giwacho ni wach kazi mtaani youth fund for the youth no endi ne giwinjo kendo nonyisgi ni kidwaro tijno endi to apply online. Achiel kuom gi olero ni no apply to feedback mora manoyudo onge ka owacho ni kendo kwayo ni kaber to seche ma isomo budget gigo ma isomo budget kai ok owachi to winjo be ni ok iketo e tim. Ka kamano Cleophas to an iri kapod in gi penjo mora to an niwewa mondo waring waluwe mabende pod dhi tucho e county ma Kisumu kaendi. Cleophas? Erokamano ahinya Millicent Adhiambo kuom report machalo koda mano. En wach moro ma nyalo wacho ni ji okawo gi buok ahinya ni kata e gweng' ma rowere mantie kanyo wuoke duto gite kama gintiere kanyo ok gikia kama kazi mtaani itime. En wach moro mageno ni kata jalony marwa mano daktari dhi leronwa odiochieng' ma kawuono mano daktari Fred Ogolla ma wantiere go studio ka ginya wadwa Sharon Ong'ao. Odiochieng' ma kawuono nyakora Ramogi Jwang ka dipone ko kiriwri kodwa en odiochieng' ma idhi landa yanga budget no mar ika mar omenda mar 2022 gi jatend migawo mar weche omenda pachoka mano Okuria Tani. Wasuko ke county ma Kisumu. Waringo kendo wago tache county ma Homa Bay kama wayudo twak kowuok kuom jafwambo marwa Alia Beach mondo mi waler kod pak jopiny kotenore kod budget midhi lando odiochieng' ma kawuono saa 8:30. Alia Beach. Yes. Erokamano Cleophas. Yes, wachiwo maber Homa Bay county ka kinyalo neno kamera mara ka ineno ka antiere paya kaendi kama chendo mag ohala dhi nyime. Kinyalo neno ka wantie dhowath mapaya kendo chendo mag ohala dhi neno ka johala mag omena dhi nyime kod chendo mag mapile, johan rech bende dhi nyime kod chendo mag ohala mapile e boma ma Homa Bay kaendi. Kendo sani koro wadago kod gi mbaka matin kaluwore kod budget mar piny Kenya midhi som ayanga odiochieng' ma kawuono kaka jopiny osebedo thoth jopiny osebedo ka golo ng'ur margi kaluwore kod ngima ma sani koro tek mokalo. Wadwa winjo pachgi to gin ang'o gin ma gigeno e budget ma kawuono idhi som niendi tang'o ma gigombo mondo otimre kaluwore kod ngima ma sani koro pek mokalo ne jo Kenya kendo ji osebedo ka golo ng'ur margi okinyi gotieno kaluwore kod pek mar ngima ma kawuono piny Kenya kale gi sani endi. Achiel kachiel an ka kod moko kuom johala ma osebedo ka dhi nyime kod chendo gi mag ohala ma bende gikoni kata doko ni gidhi nyime kod chendo mag ohala mapile to ngima tek mokalo kendo ginyalo yudo ka gikonyore e odiochieng' e ngima gi mapile pile kaluwore kod ochumi ma Kenya ma sani koro giwacho ni ok dhinegi maber kata matin. An ka kod moko kuom jopiny inyalo chako gi nyingi ting'iswa ni kaka in achiel kuom jodak e kaunti ma Homa Bay kaendi kawuono isomo ayanga budget mar piny Kenya. In kaka jadak ma Homa Bay ka geno mandi en ang'o kaluwore kod budget ma kawuono jatend migawo mochung' ne omenda thuru kaendi dhi somo ayanga e bunge mar piny Kenya? Kaka an kuom nyinga an former councillor Roslanga ajakom mar johala ma paya. Ochumi ni malo kabisa, bech gik moko idho sana bech mo.
bech mo ni malo kabisa gi bech sukari gi mogo wainyore ohala bodok piny kata mana gik mnang'iewo siling 100 tinde bech yodok mana 100 gi wiye to yuto bodok piny kabisa nwakwa sirikal mar Kenya sami koro gidhi e budget ni giduoke be gik mochien kata mana gas mojifilo gi siling 1,000 sana 1,600 otamo jokan mag gas e udi nwakwa sirikal ni japiny yinyore gipare ywak jopiny mondo gikonywa kaka jawala en ang'o maduong' migombo ni mondo kata kiduoko bech gik moko piny gin gik mage migombo ni ka isomo budget to at least oduok bet gi piny mondo japiny ma kawaida oyud konyruok e piny Kenya masani koro ywak ni ngima odhi malo kendo winjo matek e chenro mapile pile mag mudhigo nyime maduong' moloyo en bech mar fuel keja piu kumo jwa bi gi siling 50 na bi gi siling 100 to gi bech mo tiyo go makech mo mwachamo bobo duogo nengo ne chien gi sikari gi mogo ma gik meyo je nya ne wakwayo yore ma transport ng'ino maber kabisa wainyo jopiny ywak mopore kod nengo mag gik miwacho ni samoro bech godhi malo nikech ok onyal duogo konyru sani chenro mag ohala masani koro timo e dhowath mapaya ka neno ka johala mag omena ni ka johan rech ni ka kod mwandu mopogore ok ang'e ni sani uneno nade kaluwore kod chenro mag ohala motimo ka be uneno ka konyruok johala yudo resruok margi weche mag ohala motimo sani yo ng'ama ng'iewo kar rech nikech nengo mar mogo ni malo oduma golo achiel siling 120 ng'ane mondo ka oduma to kalo to bi ocham kata mano mena kata mar rech o ng'ama ng'iewo kata war mana matiro ng'ama ng'iewo nikech be gik moko ohingo gi ng'ane mani ko bi oyudo matin to ng'iewo kata do cham okow godo waywak wainyore wakwanyo sirikal mar Kenya nong'ie msalaba mar wananchi dhi marach kabisa bende an ka kod achiel kuom johala ma bende osebedo ka dhi nyime kod chenro mag ohala kaendi oda penje ni to in kaka jakenya ma kawaida kaka achiel kuom jogo eko matimo ohala dhowath kaendi budget isomo kawuono ang'o ma digombi kata geno mari maduong' en ang'o kaluwore kod budget mar piny Kenya ma kawuono isomo e od bura mamalo kaluwore gi kawuono misome budget mar piny Kenya wan wainyore kabisa nikech wan johala kaka an wan johala mena manumu mena motuo ok wayud maber ahinya nikech wan gi shida bech gik moko tek sana makoro ok wanyal yuto nyithindo be wan go madhi skul ok nyal dhi ne wera wawinjo marach koro wakwayo piny Kenya ni kawuono tarik 7 misome budget ni mondo giduoknwa gik moko piny gi reduce nwa mondo wayude gik kaka wanyalo konyore nikech wawinjo marach e Homa Bay County ka kabisa gin gigo eko mage migombo ni bende ka isomo budget kawuono to jatend migawo mar omenda omul kendo gin ang'o migombo ni ka isomo budget to duok bechgi piny mondo japiny ma kawaida oyud konyruok gin kaka mo watiyo godo onego duoknwa budget kabisa wan watiyo nyaka gi chumvi onego duoknwa kabisa sukari ngano onego duoknwa piny kaluwore ni mage gik mwakonyore ge Homa Bay ka oduoknwa piny mondo mi wayud kaka wanyalo konyore yo maber higa mokalo ne sirikal budget ma kawuono isomo bende osom higa mokalo ok ang'e ni nyaka ne som budget ma higa mokalo nyaka sani ere kaka ngima osebedo kaka ahinya to jogo eko ma timo welni matindo e boma ma Homa Bay kaendi nyaka ne som budget mokalo higa mokalo wasewinjo ka ok wawinjo maber ahinya nikech budget no kaka nosome pod wawinjo mana marach nikech onge gima wasewinjo go ber kata matin nikech gik moko te nengo gi gima nengo ne osedok chien kata matin koro wakwayo piny Kenya ni ka isomo budget kawuono tarik 7 to giduoknwa budget piny mondo wayud kaka wanyalo konyore gi nyithinde udi pod wadhi nyime gi yudo pach jodak e kaunti ma Homa Bay kaendi kaluwore kod budget ma kawuono jatend migawo mochung' ne omenda biro somo e piny Kenya ka ma en budget mar $3.3 trillion. Wagombo ng'iyo ni to kaka jodak ma Homa Bay kaendi gin gigo eko ma gigombo ni ang'o ma gigombo mondo bi otimre sama koro budget mar piny Kenya idhi som kawuono ni ibiro chako gi nyingi ting'iswa ni ang'o mitimo e dhowath kaendi to geno mari maduong' en ang'o kaluwore kod budget ma kawuono isomo e od bura ma kawuono adwoko erokamano dhi odiochieng' ma kawuono karomo koduka an nyinga idong' Dadi Okoth Ombola an sani adok e paya ka ochumi ma sani nitie miwuoye nikech osumi sani tek kaluwore gi budget misomo kawuono e wagombo kama kwayo marwa kaka wan common wananchi gik minyalo duoknwa chien gik machalo mo sukari mogo ngima tek kwang'iyo gi sani gi ndalo mosekalo opogore koro wakwa gi yor muolo imro sirikal okawe 1 2 3 mi ginyalo duoknwa chien machalo kaka mogo ginigo giduoknwa chien nikech ka ngima medo ridore to kwa binyalo ni nyithindo be wan go madhi sikul ma wane ma gitegemeawa ka gitim to budget bende oyudo matek ok wanyal konyore ka ok oduoknwa budget gi chien nitie gik moko machino ni nyaka ji tigo gige mwang'iyo ni mondo duoknwa chien
magi ma pogore gi ma ngimo gino to kata ko med to onge rachne koro wan wakwani mago emro duoknwa chien kwano gik moko ma ochuno ma jano tiyo gi udi miwacho ni samoro bes odhi mal machalo chak machalo sukari gene bende giyudore e chirni kata kudhi e dukni miuso gi machalo supermarket gi bende mondo mikwano miwacho ni nengo gi odhi malo gi bende giyudore to gitin nikech kata kidhi mar ariyo timi achiel koro kwang'e sida mantie nikech wawinjo ni sani fuele mokelo pek obedo to wan kwang'iyo mos garame moingo ji nikech gigo bechgi sani ong'awre skari ni wang'iewo siling 125 sani ochopo at 160 mogo ne wang'iewo siling 120 sani en 180 ngima oidho kendo oidho nyadiriyo kapok awe yan ka kod achiel kuom johala kaendi ibiro chako gi nyingi ting'iswa ni kaka in achiel kuom jogo eko matimo ohala kaendi bajet isomo kawuono geno mari maduong' en ang'o kaluwore kod ngima mukoni sani koro oidho matamre gi nono e piny Kenya kaendi machiegni. Erokamano kuom nyinga iluonga Caroline Akinyo Odhiambo an jo ohala kendo ago chumbu e Homa Bay paya malo ka to ka kuom adieri ngima oseidho kata sani kama wachimo ni nyithindo dhi e skul ok wang'eyo kata ni dhi bedo nang'o nikech fuel odhi malo kata mana wan rech ma waloko ok wanyal yudo maber nikech fuel ji ywago fuel rech nogo be ok yudre nikech kata mana jolupo be tiyo mana gi fuel go koro ok wang'eyo ni budget ma kawuono dhi bedo nang'o to wakwayo jatend piny mondo onenwa piny koni endi wawinjo matek adieri wawinjo matek onge giminyalo ng'iewo kopogore gi chiemo sani en mana chiemo no mondo nyithindo yude kaka ginyalo konyore koro wan kwayowa maduong' ni wan gi geno ni budget midhi somo odiochieng' ma kawuono ni wadh jopiny dhi mor kata samoro giduoko madhi wuok wakwayo mondo duoko wuog maber mondo piny obede maber nikech ngima odhi matek. Erokamano. Mano wan gachiel kod jodak e kaunti ma Homa Bay ka giwacho ni gin gi geno maduong' ahinya kaluwore kod budget midhi som odiochieng' ma kawuono ka gwayo margi maduong' en ni sama wang'i som budget to gigeno neno ni bech giko eko kata mwandu eko mochuno ma ji tiyo gi udi okinyi gotieno mondo duok bechgi piny mondo ngima masani koro giywago ni oidhi malo ni oyude kaka nyalo dok piny mondo giyud konyruok e kinde duto ma gidhi nyime kod chenrogi mag ohala kod ngimagi mapile. Cleopas Beach kanie kaunti ma Homa Bay erokamano ahinya Ale Beach kuom kelonwa twak machalo koda mano. Wang'e maber ni uchumi osebedo marach to kosebedo marach ne jo ohala duto gi jogo duto matimo ohala mopogore opogore. Erokamano kuom kelonwa jogo matimo ohala mar uso omena, jogo ma uso rech bende e kaunti ma Homa Bay. Kowuok e kaunti ma Homa Bay waduogo nyaka e studio marwa ma Nairobi mondo wadhi nyime gi twak. Mano twak ma wantiere go kae gi nyawadwa Sharon Ong'aw iwinjo twak madhi nyime e kaunti ma Kisumu gi mano ma Homa Bay. Korka kori baga twak koro gi jalony osewinjo ywak jogo mantie kaunti ariyo ma waselose okinyi masani. Aduoko twak nyaka iri Sharon Ong'aw. Erokamano ahinya Cleophas. Jalony bende ageno ni osewinjo ywak en achiel. Ywak en nengo mar ngima ni malo, ywak bende en ni oduoknwa gik moko chien. Fred ang'eni kapok nwakawo kata yweyo matin nantiere moko kuom ote ma bende donjo ka mathoth. Ang'eni mago pacho paro mopogore opogore kata mna mar youth kazi mtaani macha bende ni seduoko yina mar mondo mi apenj penjo mamoko ma bende joneno magwa penjo odiochieng' makawuono. Kapok nadhi yweyo matin Mark Ozil Asuna owacho ni kaluwore gi wach ma bende ni wacho ni onego med ji osara komed ji osara kata nengo ni malo mag gik moko biro duoko negi nade. Koro Mark Ozil Asuna napenjo ni ere mayot ere madoywaye ratil gik moko oduok nengo piny koso jotich ema med osara. Maka yie kodi to anang'iye no okinyalo wacho no moro emolos moro. Ang'iyo ni shida ma maisha modhi mbele maisha mobedo matekni inyalo duoke one short term giminyalo tim sani nikech ng'at ma nindo kech sani ng'at ma nindo woko ma ot ongo ot onindo ongo gnanga sani ng'ama ok dhi skul sani. Koro sirikal nyalo timo gima gitimo ni mafuta nikech sani kiuso mafuta ma fuel kaka ineno sani en 134 ma petrol donge to kok sirikal oketo subsidy oripo bende nga siling 176. Koro nyiso ni sirikal nyalo subsidize chiemo ma ji chamo sani for a short term solution.
lakini long term ema koro inyalo nwang' kaka ji nyalo nwang'o tije. Jok maonge gi tije inyalo duok mondo obed gi tije, kaka sirkal temo keto pesa kuonde manyalo create tije, kaka sirkal oloso tije milion 5 in the last 1 year. Koro sani ginyalo medo tije moko mondo okony ji moko mondo nwang' tije. Mar ariyo, in the long term, ginyalo dwaro kaka companies makoro biro, jok mabiro invest in Kenya can create jobs for Kenyans mondo jo maongo gi tije nwang' tije. Yo medo ohala mondo bed maber. To short term en notum subsidy. Mar ariyo, nitie kampunde matiyo Kenya manyalo bedo ni bende nyalo solve problems mag jo Kenya. Kik ng'iwe nan sirkal kende. Kaka nitie company miluongo no Walmart. Walmart timo gimiluongo no Robin Hood strategy. Mano en nu kidhi supermarket, nitie chiemo minyiewo nag jomomew kende, to nitie chiemo minyiewo gi jomomew to kata gi jok ma ok omew. Koro ka gimedo chiemo ma inyiewo gi jomomew go mondo obed pesa mang'eny, to gikawo pesa no to giketo kuom chiemo minyiewo gi joma ongo kod pesa, to mano giduoko ngima matek ne joma ongo go pesa mondo bed maberber, to gikase matin ne joma ngo. Ang'e ni Sharon sani kidhi timo shopping, itumo ga shopping kiketo kata simu iketi ithi oking'i, jomoko to timo shopping calculator. Kana nyathi matin e wadhiga timo shopping ichumi, ineno trolika nitie calculator makiketo mkate ti president pesa di ting'io gima ni ofuko. Jomoko shop hamano, jomoko to dhi adhia supermarket tiriemba gino tikwanyo gik moko to dhi to keto card to golo. Jobilago wanyalo medo gik maginyiewo kaka kidhi ni nyiewo chiemo mitiyogo e ot. Inyiewo nyanya, inyiewo tungu, tinyiewo gimo miluongo ni eggplant cha kiani luongi gi dholuo nang'o. To yien ng'amo dhier en odhi nyiewo mana nyanya go tungu to we kanyo. In idhi nyiewo kata pilipili ni idwa ni cham pilipili, jogo ok nyiewo pilipili nikech gima gidwaro chamo ni odwano ket gimo iye makonye mondo kiny ochiew odhi otim gire. In tidwa ni medie kata curry powder, sijini medi ang'o. Koro mago mimedo bechgi malo, to pesa ma omedgo bechgi malo no konyo joma ongogo mondo gikgi odog piny. Koro mano e gima serikal nyalo timo mondo los mondo kony wach mo. Wach ma kazi kwa vijana, ana nyalo kwayo nu wabed responsible kaka joma owuok nyikwanyara nam. Nikech gima timre en intie kod MCA e gweng' kanyo, intie kod mbunge e gweng' kanyo, intie kod governor e gweng' kanyo. Kazi kwa vijana is something ma timre government en gima dir. Jogo emoripo benu sani seche ma gidhi parliament, mbunge mari penjire kawuono ang'o mowache ang'o, iwach ma kazi kwa vijana no. Seche ma sani gidhi pass the budget ma 3.3 trillion no. Seche ma gidhi pass no, penjen pesa dimo kanyo mabiro kazi kwa vijana mondo vijana bendo nwang'ie kaka nyalo konyore gi tije mag vijana go. Koro your leaders oripo bende konyowa. Koro sani kata mwadhi yiero ni kik yier ng'ato nikech omi siling 200. Yiere nikech owacho ni kazi kwa vijana budget odhi kelo maromo hama mondo konyi. Nikech mano biro konyi higni mabiro go. To siling 200 100 mibiro mini, ibiro mi sani titiego mana kodi to wecho rumo mana hamano. Basto mogik adwa nyiso vijana wach achiel. Nitie gik moko minyalo timni, to nitie gik manyaka itim mari wuon. Apan me okibi hero gimacho nini. An nonyuola gi catechist. Baba na ne en catechist, nonyuola nyithindo 11. Wadak Kibera ka, baba ne chamo siling 300 dwe ka dwe. To ne wan nyithindo 11. Manyiso thagruok ne anene ma onge ng'ama nene moloya. To nintie kaka nokonya ba nwang'o kata primary school batieko. Secondary school anwang'o scholarship. Koro akwayo nu bende seche midhi somo cha, seche mitimo application no, tim gimo mabro goli mondo ibedie malo iwi joma ingo. Nikech kin ga equal with everybody, iwacho no there's traffic at the bottom, but there's no traffic at the top. If you go to the top, there's no traffic. Nitie jomoko mikwayo na kwayi ni mondo ikaw tijni, kiyie kaw tijni. Isa gi tich. To nitie jomoko ma in misayo ji mondo mitich. Koro vijana na kwayo no, as much as nidwa no konyi, ibende timie mari mondo saye no mondo niwang' tich. Ok ni misayo ji mondo mitich. Ang'en mano ok yot ni kila ng'ato, lakini nitie joma nyalo. Kisumu unyikojora nam, Nyasaye no sechwewa gi wich mar riek. Onge nyathi monyuol ithuruwa mofuwo. Mano to nyisi adier, nyithindo go riek. Ta king'iyo ka giloso, giriek. Enan giket riekogi igima nyalo terogi at the top. Nikech there's no traffic at the
stop. Don samoro ngat nyalo wacho ni resources ema onge mar mondo mi gichop malo kanyo. No, who had resources? Aranga histima everybody. As I told you. Ne wanyithindo 10 gadi achiel. Sling 300 dwe ka dwe dinyal. Ng'ato nyalo wacho ni dwe kata mana ka nonyuoli, daktari nonyuoli higa mane? Ng'eni higa mokalo kata mana sling 300. Kipimo gi sani. Lakini kata sani gigi pod timore. Anawacho ntie gimitimo ni. To ntie gima nyaka itimi wuon. Inyalo chul ni school fees. Dongi ni school. Ng'at moro seche ma ini tugo ga to somo. Iwinjo? Kata kang'iyo kata hisi mar Obama. Of course, Obama was privileged. Ni system ngata mose succeed. Ntie gima nyaka itim. Kata chieng' mana ringo ga 100 meters. Iwacho no on your mark, set, go. Nyaka iwuog on the go. Kiwuok before tibedo disqualified. Kiwuok too late ti oyombi. Koro ntie gima nyaka itim mari wuon. So sirikal biro timo ni mar sirikal. Tibende wuon kaka kijana tim mari. Sani kratie program ango ma awacho ni youth apply online. Monda mi gitije magitimo how to do blockchain technology ICT. Amiyo youth 1,000 per week mondo gi learn that ICT. Bang wiga boro abro miyo youth apartich. Ngato koro nyisa gan jatelo link ni akansi ngato oro ni link. Just going to the link and register. Podi ni go nega simnu. How do I apply? Koro kidwa poni ICT. How can I again teach you how to apply online? People must do their part. We can blame the government. Wanyalo blame ngata. Lakini ibenya kitimu na Mari. Ero kama na inya. Neno Omondi Alphonse. Ipenjo ni jalonyo duoke penjo mar fuel problem mantiere Kenya to Tanzania, Uganda to Sidani onge. Ingene wach mobe gima koro omako dhoji ahinya. Chieng' wuok tich mar juma ni jatend piny Kenya nochoko ogirimiti mar siling bilion 34. Nyaka sani kunde mag na steshende miloge mo podonge mo ang'o matimre? Mokwongo anyalo wachone ni gima timre en gini kochakre luwere kod efficiency mag jok matero petrol gi mopogore. Nikech mokwongo trailer moribo be nokel ni mafuta cha en obe modwaro ga mafuta mondo nwang' mafuta mondo kel ni mafuta. Mar ariyo inumango kata ni Uganda wacho ni fuel problem ma Uganda nitie onge nikech ng'eni Uganda okotumo subsidy. Uganda lita achiel ma petrol kingi equivalence ma Kenya ka en 162. To Kenya watumo subsidy emomiyo ne wante kod problem no. Nikech Kenya manotumie subsidy nikech sani kingiyo kidwa us petrol ripobed 176 to sirkal otemo no obed 135. Koro Uganda ne kotumo subsidy emomiyo wachno onge Uganda. Lakini ka ni koro en mnan sirkal osetimo mare donge. Basti ng'en fuel station moko bende ne gitumo hoarding mondo fuel odog malo I budget ni mondo gibende ginwang'e gimo. Koro sirkal okotimo gimo. En mna wan jo Kenya kani tabia maro maseche moko berga. Kiuso gini daktari make mana gikanyo ang'eni ibro chaki nyiso kendo kata mne lero nwa mathoth. Director mara nyisa ni wantiere kod reporter marwa Edwin Okoth. Achiel kachiel od bura maduong' ma pacho ka. Edwin kinyalo mna winjo yo makare iru ichio yo manade koso sani koriseriyo to bende nyalo mana nyiso wani en ang'o matimre gi sani ka bende ang'eni od bura maduong' ma pacho kae kama bende welo oduche ma kawuono chope mar mondo mi osoma budget. Edwin kawegi kanyo. Awinji maber ahinya Sharon Ong'ao wane boma ma Nairobi apaya mar Arambe Avenue kama ntiere migepe mang'eny mag piny owacho kachiel kuomgi en migawo mar omenda ma be iluongo ni the National Treasury kama kawuono ji ong'ong'e wang'gi kendo onge ng'ama diemo wang'e ka warito neno ni to jatend migawo mar omenda dhi somo kendo dhi lero ne jo Kenya budget ma kawuono ma be en trilion 3.3 kama dhi wache kaka pesa ni idwa tigo higa achiel mabiro kumidhi gole to gi kaka ibro ti kode kata kaka ibro choke kokalo kuom choko mar osuru. Koro dakika 20 mokalo saa 4 gi dakika 41 kama jatend migawo mar omenda Ukuru Yatani nosemole iye ka kendo koro ikruok timore mar mondo wuog sabore wang'e kata saboro gi nus seche mo wageno ni obro wuok oko gi kirope kata briefcase moro ma iting'o ga titang'o ne oganda ka bende iye kanyo nitiere budget kata kwan gi chandruok moket mar kaka ibro tigo omenda mar Kenya e higa achiel mabiro. Briefcase ma Ukuru Yatani bro wuogo saa 8:30.
en mana gima osebet katimore kuom higni mang'eny mosekalo, kendo en gima nwagole koa kuom tend jowagunda kama pod ne Kenya pok oyudo loch. Kane bed ni mae kaka pinje mane jowagunda ma Britain ne otelo negi kaka gitimo higni ka higni. Koro mae en gima osetimore higni mang'eny, kendo warite mana mondo owuogi. Obro bet mana gi picha migoyo koting'o briefcase, to bang'e onyalo wuok mondo wuothi kodhi e od bura, kata onyalo itiyo gi nyamburko kodhi e od bura. Apa ni mano e gima koro warito sani, kata ka bed ni sa podi kamano to ji osechung' ka dhano rito mana neno ni to owuok sadi to be od bura kucho be ikruok osetimore moromo, mana mar nyiso ni kawuono en odiechieng' maduong', iluongo ni the Bajet Thursday gi dho wagunda. En chieng' maduong' ahinya, odiechieng' ma ji rito ahinya mondo ong'e ni Kenya dwa tiyo gi pesani dhi akanye, idhi ti kode timo ang'o. Sharon, apani mane gi yo machuok gima warito neno kawuono. Wawinji e yo makare Edwin Okoth kiwuok achiel kachiel Treasury. Wan warito neno tipo ma bende biro wuok achiel kachiel ka koro jatend migawo mochung' ne weche mag omenda biro bedo ka wuok e kar jot manero odnero mar Treasury ka omuol achiel kachiel nyaka e od bura maduong' ma pacho ka. Mosainya Freda nang'adi ka bende nwadhi achiel kachiel nyaka ir nyawadwa Edwin Okoth kotenre koda wach maniwacho mar mo e pacho ka. Na wacho gani wach maru fuel crisis no kelo wach maru oil companies mane wacho gani poko chul gi subsidy. Nikech ingen sani kiuso petrol kaka odipo bene use kalure kod global prices, mafuta sani ma petrol oripo us i pump siling 176, lakini serikali otumo subsidy mar 41 shillings. Ema koro miyo iusega siling 135. Uganda ne kotimre, kore momiyo Uganda onge kod shortage ni. To bas mar ariyo, ing'e ni initimo mana part mari to jomoko nyaka tim part margi. Mana mino nang'o. Sirikal kosetimo subsidy ni, donge koro dware ni jok mo uso mafuta ka ripo beno o resume quickly. Kaka sani kitako wach ni school oseyaw. Donge nitie nyithindo mabiro ga Monday, jomoko biro Tuesday, jomoko biro Wednesday, jomoko leo for 1 week. Koro companies ma uso mafuta kuonde mopogore opogore ema wonyo leo gikelo margi. Bas ing'e gima timore seche ma mafuta chako bedo pumped to thin fuel companies, nitie jomoko man kod priorities. Koro ing'e ni magi koro gin gik moko inyalo laumo serikal nokoso. Lakini en wan nyoka obed go good manners. Ng'ato kosenyisin dhi kama hama sechegi itim na hamano. Koro mago is just mannerism. Onge let's say a widespread problem ngato tamo ngato mafuta. Nikech sirikal bende ong'eno kok imadho mafuta no to be konwang' pesa nikech mafuta no nitie tax. Sirikal bende ong'eno kok iuso omendicha, kok iuso skachi, kok iuso nyanya, gibende gintie kod losses nikech everyday sirikal loso pesa ka oluwore kod kaka watimo biashara. Koro onge sirikal manyalo hero ni ji kik tum biashara to gin magidwaro pesa no ka ji otimo biashara. Erokamano ahinya kapok achiwo kata mana yudo pachi mogik wasomo moko kuom ote. Amos Okinyi wacho ni iwuok Tom Mboya University. Iwacho ni ngima tek sani, wan jo Homa Bay ka sani kata mana mo sukari kod chumbi otami, kata mana tedo yawa konywa uru. E budget ma isomo, yieuru mondo uduoke chien gik moko. Mano pach Amos Okinyi. Peter Petero iwacho ni Ramogi TV choponwa e yo makare kane gwenge mag Sirembe. Charles Mobutu wacho ni in Charles Mobutu mar Onjinjo kanie dala mar Nairobi. Sirikal koro nyaka dew dwaro mar jopiny e budget mabende idhi som nikech ngima oidho malo ne jopiny ma yutogi nitiere piny. Bende kotenre koda jopiny ma yutogi nitiere piny, nitiere gimoro mong'ere kaka kadogo economy mabende kinde mabende tend piny owacho machon mar mosenindo Daniel Moi nagitiyo godo ranyisi kata nagiwacho ni kadogo economy en mar jogo eko ma yutogi nitiere piny. Daktari e thuolo ni adwa kawo makende mar mondo mi ami iwach ni mogik kalore koda thundu wach mar odiochieng' ma kawuono kanyakla koda pachi in geno mari e budget mabende dhi soma enang'o? Erokamano Sharon, an gima nyalo wacho kani en an geno mara en
serikal obed kod seche misomo budget ni okuru ya tan osom budget manyalo miyo jok madwa kelo pesa kogolo woko ka kelo Kenya ka manyalo loso kampuni manyalo kelo ni jitije mondo ket pesa ofuggi otim maber mondo obed kod good tax policy mondo joma nowoko mako ng'eny joma dwa kelo pesa Kenya sani ng'iyo budget ni moloyo kata wan mwani Kenya ka wan wang'iyo ga man skaro duogo piny to gin ng'iyo ga the tax policy is it stable kose na gimoma is waving koro mondo kel stability ma actually that was his policy in the last budget koro stability no ema biro miyo pesa biro Kenya to biro kelo tije mwadwaro gagi mar ariyo adwa kwayo nyikwanya Ramogi seche gimiwacho ga nodwok skar piny ni to budget osebedo printed bobedo signed ni mano ok nyal timre adwaro ni wachak gini chon iwacho ni proactiveness not reactiveness wachak ni wabende kapta kapok onyiswa structures man mwanyalo bet go piny kanyo mwachako luango go opinion mag ji ma bunge la za ilonyi bunge la wananchi walos bunge wananchi go to wa discuss gik mabro tero wa mbele makoro seche mitimo ga budget ni awacho ni chumbu no ripo benensling pirario kikobed piradik kapo kondik budget nikech nigatie time public participation akwayo benen jotelo wagwa man ni telo gi mondo gibende ngi budget ni seche ma gidhi goyo kalam budget ni gigo kalam budget ka gingen to budget ni tero wakanye kakanye kwa Ramogi to mogik akwayo ni seche makoro wadhi yiero nikech budget ni benen budget ma yiero kikwangi wach ma budget ma skar chumbi kikwangi wach mar mafuta ni ahinya moloyo ng'iyo ng'at mwadhi yiero ng'i seche moko inyalo ga ng'iyo gimo bu umwangi bu otami neno gima biro iwacho no piwangi kikbed mang'eny makoro seche ma chieng owok chato kine chieng ntie chieng mabro wuok yier jatelo maber jatelo miyiero maber ming'en biro teri kumidwa dhieno nyalo golo nie piwangni kiny erokamano inya daktari kendo erokamano inya kuom yudo thuolo mar biro puonjo onagi okinyi makawuono Nyako Ramogi Juang mano na laktar Fred Ogolla japuonje mbalariany mar Strathmore mabende odiochieng' makawuono na chunwa mana puonj enyim ikruok mar budget mabende isomo ayango odiochieng' makawuono e od bura maduong' ma pacho kaya kod jatend migawo mochung' ne weche mag omenda Ukura Yatani kokamano achiel kachiela atiri nyaka ir jowetewa mano Cleophas Oluoch gi Joyce Oduor mar mondo mi gisomnwa moko kuom paro mabende ioronwa okinyi makawuono. Cleophas gi Joyce kawegi kanyo. Mana kamano Sharon Ong'ao mana kaka isewache ote chalo lo kendo kinde ka kinde wakawo thuolo mana mar somo gi nikech penjo mapenjo e mbui kacha ok en mana mar temo ka onyalo duokowa to aketo kacha penjo mondo mi kudwokowa to asomo gi e yo makare mana mondo mi wakonu jogo mosebedo ka oronwa ote mopogore opogore mbui mar Facebook kacha wantiere gi penjo mane openji ni geno mari en mane geno nitie kacha Oduor Saimo owacho kanyo Facebook owacho ni personally onegi kanyo gi dho kizungu I expect the National Treasury to present a budget that will minimize the cost kata nengo mar ngima mar dhano. Veril K wacho ni budget mar $3.3 ni duto warito mana mondo wane kaka ngima wa biro ringo ka nentiere e thuolo mane koro watieko ikomenda mar 2021-2022 ne jo neno moko bende mantie kanyo moko do koro chwalo mana ote to moro wacho kanyo na chwal mos achiel ka achiel nyaka ira Sharon Ong'ao mano iluongo ni Kwanya Joshua Nyakwaro Menda. Mana kamano Nyako Ramogi Juang ote chalo lo e Facebook kacha kalore ni jopiny duto odiochieng' makawuono rito gi siso mar winjo gino mibiro somi e budget mar hikomenda mar 2022 kaachiel koda 2023 mak mana ni saa mano miwa oserumo ok wanyal bedo koda thuolo mar somo moko kuom ote mabende wuorono kata kamano wagonu erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka wachopo gi sani mabende wachopo e giko mar chenro ni Sharon to kapok idhi kata ir Sharon kitieko mkate dhelo war kosa dhedho mano pod ok wanyal wacho Cleophas gombo ni dier an gombo na anyalo gombo mar mondo mi mkate beche odog chien Sharon erokamano ahinya wuoro mkate ma idho kata medo to mkate to nengo ne ni malo Cleophas akeni nonyiewo mkate mogik karango kaka mano Nyako Ramogi Juang gi kanyo makelo e giko mar chenro makama chenro mbele nochako saa 12 mar okinyi nyaka sani saa 5 kiny bende odiochieng' bed kod odiochieng' makare oriti uru masani nyinga Sharon Ong'ao.
News.